Ine wangsa nyakwara mugajwang chendo marka kawanene wuok tich makawuono tarik 2 madu manyien dwe mar adek higa mar 2026 kamoro amora ma intie warwakini machiegni waikoni mathoth kaka pile en mbaka magero piny luo nyinga en Otieno Makajuma arwakini machiegni kaka pile tim nitie kama pek ma oikore mar go kodi tich nyakrom sangwen mar wango nyango makawuono kaka pile Jay Bonyo kawuono bende okaw thuolo mar dhi yweyo matin ka odhi ng'iyo ni to yiende manyocha opidho to dongo e yo machalo nade. Ingeni en juok pidho yeni ni kuome mano wod sak kwa bungu nyakwara mugajwang ye muna kaw thuolo mar wako tim mar kaka waneno kinyi makawuono ma bende biro riwore kodwa kaw kinyi makawuono en jagoro maduong' mar KUJ kendo gai mar riwruok makelo jofwambo gi keyo mawuok e piny luo duto te nyakwara mugajwang kod dwaro makende matemo go mbaka kuom weche ma wan go kinyi makawuono ye muna kaw thuolo mar wako SG Eric Oduor. SG oyawore kendo machiegni. Oyawore kabisa Victor. Piny kuodhi maber ahinya, chiemo maber ahinya. Piny kuodhi maber. Piny kuodhi maber ahinya. Mana moro. Dibe ni manyo gimoro mwalo kocha. Piny kuodha kendo bende apseo winjo ka jopiny gwela to dak ibi mondo wane kaka wanyalo loso to wapangi to wakiti ka titiyo ne jopiny. Waneno ga tiji ber kama itiyo, waneno ga tiji ber, tich maber mitimo malo no bi tinwa. Mokwongo poj gi pak nyocha neno ka ochuni osimbo e mbaleny mar Aga Khan. Kamano kendo somo ni aduga fwenyo en gima ok ti kana ng'ato dongo kendo ti kamano okorum wanyalo mana tayo kwayo oganda ni wamed somo wamed bedo maria kendo wamed medo rieko Musa ne jopiny yawore uru nyikwara mogi kendo machiegni ure chenro makawuono kaka wanene kama wadwa ng'iya nene to weche manie pacho ka dhi nade to dwago mbaka kendo kwakelonu puonj kaka wanyalo konyo oganda. Erokamano. Gavana Monge portfolio yawore. Erokamano. Pod ing'anyo ne Sipak. Koso anachometero oyawore ina Victor kenda musi koro Mugajwang ka mora magichiewe kinyi makawuono ne oyawore uru duto. Erokamano. Ing'eni okiwacho gimoro kuom SG kichana no ka uneno ka SG wang'eleny to samora mora uneno ka wang'ato leny to uchako ne piny kuodhi mano sangwenya iki nyakiti gi wi ine mikawo gini nyiso ni kani nono ni kani nono pile kendo kama chielo go biro be nyiso mana ni kani nono ni wuodo mera kwa ng'iyo maber to ono ka koro ine miromo gi ni kalo si ata on gacha wuoda lego ni nono kaeto imbe gimoro chwaki gimoro matin mane in go e bengi SG ing'en lwedo nono kucham nyaka ibed gimoro jatelo go jopiny jatelo nyaka bed ng'ama ichamo dong poj gi pak SG nikech ing'eyo ne VOJ kaka ing'eyo ne nchane kopogore gi okondo mancho chako chwone to bende ncha SG ochako yier kendo kuom thuolo mar higni 5 kendo kaka jagoro maduong' mar fwambo. Yes. Tinya kanowe kendo chan gi hawi mar bedo e romo no mancho ne wayiere mano dwe achiel mokalo nokona ni gavana nyaki bi nikech nyaka kora donj kanyo gi mbi mathoth mar gavana an ng'ene koche oting'o kura pa ing'e sami dhi wuoth nyaka ibed solji owuoy motegno masiri kendo bed bathi ka koro sami iting'o lweti malo to jopiny bende ng'iso ni wacho ni ng'ane ne gi ji ok nyal bedo ni idwa wuotho to in kendi kiwuotho kendi ok inyal chopo mabor nyaka ibed gi jomoko mondo uchop mabor. Yes. Aparo kata ne Churchill Otieno benyo chako pod ne lemo moro joma chungo weche. Yes. Pod gi pak bende Churchill Otieno kamoro moro ma intiere Editors Guild kocha. Yes. Nikech ing'eyo ni kuonde ma oganda maluo otere weche mag union gi iyudo ka lokruok bedie maduong' to bende mana ok lokruok kende kidwaro union moro amora ma ineno ka go okang' kendo ni mbele nyaka inwang' ka jaluo ni kanyo kata obed mana student leadership kata obed mana union mag riwruok mag jotije SG notiyo tich maber ahinya kinde manchane wan gi ng'anyo mag Gen Z ma ineno ka kedo ne ratiro mag jofwambo nyaka dakika mogik chien kacha nyocha ne weche moko mag mutni ne nitiere matin kamoro to ka yuane simu to koni baba an ma edot an ma edot arita ken ng'e wach no timbi ng'ise na an machiegni kiki luor weche mag fwambo gi koro miyo en poch gi pak kachiel kuomwa ne kanyo ma samoro inyalo kawo mana simu matin to SG osechopo gi langi to microphone rite arita to awachang'o
Erokamano. En gima ber ne wan to bende kaka wanene ka wanyalo bedo gi SG to bende Senior J bende omakonwa ka riwruok marwa mar jofwambo koro iyudo ka aparo ni wan gi gweth nikech kaka wanene ka wantiere bende gi Senior J masani koro jakom kano kao kara Festus Amimo kendo tayo maber to SG bende ni kae iwacho kendo nuoni ga pile ni ng'at motero min misumba ok chulo osuru tiende ni ka telo kata kondo ni gweng to kata dhiang' chamo nyono cham mar ng'ato ka koro sani ji komo ni to ang' ruoth nyise mana ni ing'e ka imbe ng'iyo dhogi go iketo maber ing'e ni kama kes ni dhi e tonge mano mibadhi Erokamano keno yawe ami thuolo mar mos Jikwara Mogajwang'. Erokamano ahinya Jikwara Mogajwang' kanche wachako maber yo mokalo tang'eyo ni pod wadhi maber mak mana kaka wacho pile ni weche piny ka ruto rugi meke ang'eyo ni nwawere yo mokalo kane walose weche mopogore to kendo koro chako waduogo kendo makwani ko waduogo kinde mabende ne wantie kod late kalore kod masira mar ndek kalapapla mano timore kendo lal kod jaod bura ma Murwani Kir Joanna Ng'eno kanyakla kod ji mamoko mabende ne gin kod ndege no moro koda ka jariemb ndege ma wang'eyo ahinya mosenindo retired Colonel Were George Were George Were Unyakach koro en lit ma oganda ntiere godo bende wuok de wil mar wacho ni wachako juma ni wang' ni ka wantiere koda midhiero machielo mar lweny makoro okwako piny mar Iran mano kaluwore kod monj mitimo pinyno gi Amerika to kachiel kod Israel kanyakla ing'eni ok en anena lweny ma samoro japiny nyalo kawe ni en giri jo asungu kocha to mak mana nomulo achiel kachiel nikech wan kod wede mantiere oko kono mantiere pinje kata malibang machalo Iraq gini Saudi Arabia gini Kuwait gini kod mamoko to bende king'iyo chal mar uchumi mar piny Iran en achiel kuom pinje momako uchumi mar piny moting'e chuny lwete kijata malo mar 20 mar mauta mitiyo godo e piny mangima wuok Iran kono gi mwandu mathoth mawuok Iran king'iyo kang' mane osekaw kod ten Iran mar loro karwath miluongo ni Strait of Hormuz mabende osebedo ka ikale kod mwandu mathoth king'iyo mwandu mawuok e piny China ka biro e pinje mamoko iyudo ka samoro nitie moko mawuok e piny Iran kuno kochomo China kono koro en midhiero mang'eyo ni kata bende samoro koyudo thuolo mar goyo mbaka malach ahinya sani to en gima ng'eni kuom thuolo malach probo bedo koyudo thuolo mar goyo mbaka mar mondo mi ne kwe mar piny kwe mar onge Kenya ka en kwe mantiere libam marwa ki kwe mantiere kuom osiepe kwe mantiere pinje mamoko mabende chak duogo chien mowachak wayude ber kowuok kuom koro kwe ang'eyo ni jotend pinje kumoro ma gintiere biro bedo kod thuolo maber mar bedo piny kendo twak mondo mi lwenje makamagi ochopie gikogi nikech samoro kad mar ng'ato mokano monyalo tiyo godo marach ok ing'eyo samoro kiny ng'ato nyalo timo gimoro ma samoro kelo hinyruok inyalo paro kaka kinde mane lweny ma ne obede mane Amerika gore gi Iraq cha pinje mathoth noyudo hinyruok yo machielo kada yo machielo koro aparo ni wachako juma ka mano bedo achiel kuom weche ma wang'eyo ahinya wach mapek ndi Nyakwara Mogajwang' ng'eyo ni kata mana chai mar piny Kenya ni achiel kuom chiro ma chai mar piny Kenya osebedo ka en piny Iran to kata mana mo kaka wachono winjruok mane Kenya noketo ma iluongo ni G2G cha mano kelo weche achiel kuom pinje ma bende ne geto en piny man Iran of course Saudi Arabia to rogo miwacho mar Hormuz no ema thoth meli madongo dongo kadhoe kako mwandu tero mwandu to ne chapni ni wambe nyakotungwa Kenya ka be ung'eyo ni wat ma osebedo go e kindwa gi piny Amerika kidhi yo Lamu kocha wan kanyo kor kar lweny mar piny Amerika to kor kaka Amerika osebedo kokawo Kenya kaka osiepgi ting'e ni sama Iran Amerika omonjo gi Israel to thoth ne omonjo nyaka pinje mag gin osiepe mag piny Amerika kaka nyo neno kaka gitimore gi Bahrain gini gi Qatar gini koro wan bende gini nyaka bwoga nikech piny tindi wacho ni olokore gweng'a world is a global village magi matimore Kalibamba gini bi nyaka chand chunyi wach mangima mokalo governor piny luo gi piny Kenya nigi kuyo masichi ndek kalapapla mano 5Y D5B mano timore odhiambo ngeso kendo kaka Ken osewacho wawito ji maromo 6 te achiel kuom gi en wuod piny luo manyo tayo ndege ni retired Colonel George Were mabene ni jalweny mar Air Force mano osedhi retire jali report yangu ni oseriembo ndege mar kalapapla kata ndege king'iyo kinde
seche maromo na kata mohewo 4,000 te to kata kamano nyose ose wach malit ahinya. En wach malit ahinya VJ, kendo yiena mondo akaw thuolo makende mar goyo mos ne anyuola, wede kod osiepe mag jok ma nyo wawito e masira marach mar ndarani ka ochakore gi mar ndege mos kochakore gi jaod bura ma Emurwadi Kir Joanna Ngeno to kod Captain George Were kachiel gi jok mamoko manyo ni e ndege ni dhano ma kwan gi diroma 6. Masira mar ndege Victor ok en gima yot ahinya, to masira mora mora ma giko chopo ni gima dhano witie nikech en gima koro oweyo anyuola gi, oweyo familia gi rem kendo lit miwuoro. Omiyo wadwa gone gi mos ahinya nikech sama wach makama kata ote makama chopo ni wito ng'atie masira mar ndege en gima kelo buok. Omiyo en mos makende. Ok apar ni wanyalo wache mathoth nikech obila gi migawo ma ochung' ne weche mag nonro mag ndege gi jodhi nyime kendo ing'eyo ni sama masira makamagi otimore weche jofuong'ore ka gi ka jolony bende bedo mang'eny. To miyo mae wan aparo ni kaka jofwambo kama samoro wan ga gi lony e chigni gimoro amora lakini mae to samoro wachuno nyaka wawe ne jogo man gi lony en timo weche mag nonro mondo mi samoro weche ma jomoko wacho koni gi koni kaka gima nyo yangore e report ma preliminary kata mokwongo manyo migawo mar obila wacho tenore gi weche mag yamo kata luasi marachi sechego. Makmana ni wagero ni jogo man gi lony mowinjore ma kizungu luongo ni competencies mowinjore e weche mag ndege go jobiro chiwo nonro. To gima miyo nonro makamae bedo ma important ok ni duoko ngima kech nonro kata tim to ok nyal duoko ngima, makmana ni lipode mawuok kama gi weche mag ndege gi itiyo godo mondo mi samoro ng'eni tinyalo geng' masiri makamagi ka nyo gin gik minyalo geng' nikech na kaka joluo wacho ni masira kendaki. Masira ka sane ochopo to chopa samoro bende inyalo mana wuok e dhoth kama tido ka samoro bende apiko moro manyo kalo mane dhoth ma bende imbe seche gi moriti ni ywe ot. Koro sama masira kochopo to giminyalo timi onge. Wageno ni report mabiro wuok kuom nonro machalo kamae biro konyowa mondo mi wang'e ni to masirni mag ndeke gi inyalo duok piny nade to lessons mage mabende wayudie. Erokamano. SG wach ni nitie kod ng'e moro mar siasa nya winjo kanyo ka former DP bende loso e wach ni to chal ka gima ochalo ng'ama poro chumbi e adhola kaka Fredo wacho ni e seche ma masira maket kod ma otimore jolony dwa bedo mang'eny ndi joka ng'ete manda diera ni waparo ni ka nyalo bedo ni jalup ker machon ong'eyo gimoro to dhi nyis jogo matimo nonro mondo jogo matimo nonro okaw wach monyiso gino mondo gigo godo mbele giyudo ni tena ng'ama notimore. Mag manan bende anyalo kawo thuolo ni mar chiwo ote mara mar kuyo ni anyuola to gi osiepe jogo mano wito ngimagi e masira mar ndege no. Kaka ing'eyo na achiel kuom gin jafwambo wadwa Nick Kosgei ka or ne anyuola gi to gi familia mare to gosiepe ne ote mar kuyo kendo ko wacho ni Nyasaye oket chuny Nick kama okwe e polo malo. Masira kama gitimore wasebedo ka waneno gi gatimore to samoro nonro itimo to report moko wan geno ni ka otim nonro bogol report ni ma en gima notimre to jolony ma ng'eny ma koro dwa donje wach ni biro bedo matin to ka wabedo gi situation ma ok tim nonro maber kendo report ok owuok to kore kiyudo ka speculations to gi miriambo to gi na winjo bedo mang'eny. Koro wan geno ni jogo mochung' ne nonro mar masira mar ndege kaka nowachi bo timo nonro to boydo report to mana kaka governor wacho ni report go konyowa geng'o masira kamago ndalo mabiro. Maka ne gimoro nya dwa timore to report nyalo tiyo go wapari uru kama gima notimore cha nikech wachre ni kaka no kuongo en ni samoro chal ni weche mag koth to giyamo gi emano utimo ajali no to wan geno ni waboydo full report but report ko wuok to nyalo konyo mondo wane to ere kaka nyalo geng' masira mano kik wawit ngima ji ndalo mabiro. Erokamano. Kena gomo ni walunge wach ni mapiyo piyo ang'e ni bathe moro isetuomo ang'eyo ni duol mar KCAA Kenya Civil Aviation Authority kachiel kod joint team gi DCI dhi nyime kod timo nonro nikech gine makoro gine jolony e kolo wach ni.
Jowetena osetemo buoge. Maduong' ahinya e wach mantiere sani kama wachope. Ing'eni king'iyo nyaka nchene masira notimre nyocha godhiambo chieng' ngeso. Nyaka sani nitie kama wanyalo wacho ni okang' mosego e report mane ochiw kod jagoro mongirore migawo mar arita nyoro PS Raymond Omolo mane owacho ni nonro ma gintiere godo ma wiye en ni masira notimore kalore kod chal marach mar lwasi. Mano nonro ma wiye mikwongo itelo godo ma inyalo ng'i gi wang' kata samoro inyalo lieki mokwongo. Kaito bende bang'e kane ing'iyo report bende seche gogo mane ichiwo kod jogo magin jotim nonro korka weche mag masiche mag ndeke. Report mane ochiw kod Frederick Kabunge ne yango ni gidhi nyime kod timo nonro kendo ikolo kama ne masira notimore. Ing'eni seche ma ndege oyudo masira to nitiere ripode moko mawuok kanyo, nitie koda ka masinde moko mantiere e ndege makano koda ka weche motimore. Mago gitiyo godo kendo inono gi malong'o ahinya mar yango hie gima okelo midhiero. Mak mana ni ngima kaka Fred osewache ni ngima to oselal. To ka ngima oselal, gima udwa timo maduong' ahinya kaka oganda en mana jiwo hocho to kaachiel kod chung' gi familia to kaachiel kod jowede gosiepe duto ma bende owito wedegi midhiero. No kane twak mane ochiw kod familia mar mosenindo George Were jariemb ndege kata pilot. Eno ko wadgi manyige Francis Were mane chiwo ripode wacho kaka osebedo jal ma oseriembo kod kuom thuolo malach. To king'ora mana nonro bende yango ni osebedo gi riembo modhinya manyangafu de 4,000 gi wiye. Koro nyisi ni mano en ng'ama nitiere kod lony kendo nochiegni mana dhi e rutaya mare. Koro kapar ni wanyalo wacho ni en mana masira manojuke nikech oseriembo kuom thuolo malach. Koro modong' to koro wanawene jogo ma jotim nonro mondo bi otim nonro margi kendo gichiw ripode ma koro nyalo biro konyo e ng'iyo ni kapod ne en chal mar kor lwasi to inyalo tim nang'o e kinde mabiro ne kata mana joriembo mamoko bende pod wuok chien, jotelo mamoko bende pod ikowo gi ndeke ma kamagi nyalo biro bedo nade e kinde mabiro. Erokamano. Wach mangima ma jowetewa wacho Nyakwaro Mgajwang' mana mos kendo oro ote makuyo gi lit ne anyuola wede kod osiepe ne ji auchiel ma yande owito ngimagi masira ma koch mar ndek kalapapla no. Nyakwaro Mgajwang' mana medo kwayo ni jotim nonro ma gin jolony owenegi thuolo mondo mi gitim nonro to ka dipo ne nitie josiasa moko madwa tiyo kod kinde mag litni mar manyo chia moro mar siasa, dho wagunda wacho ni very unfortunate kendo very insensitive ahinya kokalo moko kuom jotelo ma samoro wacho ni ging'eyo ka dipo ni ging'eyo wach moro to gichom mana KCAA gi DCI mondo mi gichiw nonro ma ging'eyo ma bende nyalo konyo mondo wakony geng'o masiche mamoko maket kod manyocha otimore chieng' ngeso godhiambo. Nyakwaro mogi wawere kod mano to wadonje paw siasa. Tinende chal ka gima siasa mar piny Kenya osemana chwakore maende dhi nyime ka mokuom jotelo dhi nyime kod bedo kod buche gi jopiny ma waluongo ni rallies mopogore opogore. To kata kamano wach achiel ma sani koro osenyiedhore e paw siasa en kit dhok ma joma omi thuolo gi turfuong' mar loso weche mawuok e dhogi. Maendi yande otimore e gwenge ma Kisumu East kocha ka jal moro moke kaunti ma Siaya ma nyinge otisni Makamu nyocha owacho weche moko ma gwen koro nyaka tinende Nyakwaro mogi. To ok en hango mar weche maket kod mago wache paw siasa. Odiochieng' manyoro bende jal moro kendo ne ochako bukore wacho weche moko mok nyal rito wat. E kinde mokalo chien mijumbe ma Rangwe bende yande nyakalondo mar Ramogi gi Ramogi TV yande otayo sigana moro mane nyiso kit dhok momoko ma bende duoko nyadhi gi chia mar telo chien kaloro koda kit siasa ma koro gore Kenya ka. Dibed ni jogi onge agenda ma ginyiso jopiny koso dobed nang'o. Gavana gini tek kama dang' wayienge en ni agenda ma onge koso mar ang'o momiyo yot mondo mokuom joma omi thuolo mar loso e buche magalamoro mag siasa ti kod dhok mamoko ma samoro ok nyis telo makare. Victor, moko ditami wacho nikech mokwongo en gima lit ni watiyo gi prime time time makoro important malich machalo kamae kaka wanene monego beni wanyalo wachie weche moko mag dongruok weche mag gik mamulo jopiny made gik were gi dhano koro chiko itgi e nyakalondo mar Ramogi FM to kendo neno ITV
ma wanyalo tiyo godo ka wawache gik magero oganda ni koro wadwa wacho godo weche moko ma jotelo ma samoro okia rito leogi koro wacho gik ma okony kendo ok ger ngima. To mana kaka wawacho pile ni ka ok ochuni to ok ilosie, ochunowa ni koro nyaka walosie wachni. To mae aparo ni kuom thuolo mar higa achiel en koro thuolo mar didek ma walose wi wachni. Chien kacha jumbe ariyo mokalo ncha ne wawuoyo weche mag ang'enge mancha ahinya ncha notimore e kind gavana ma Migori to kod jaod bura ma Suna West ma nyomora ka juma mokalo ne aneno ka Masara Gochilo obedi romo moro kendo gibiro ma ok waneno ka dhano oyware. Lakini koro en gima rach ni sani aparo ni en poch gi pakadwa wacho man nikech ka gitimo maber to bende gitimo maber, ka sama gitimo marach to bende wawacho ne jopiny kaka gitimo. Nyo waneno Chilo gi Masara ko biro kendo gibedie e romo achiel ma ok waneno ko betie ng'ato, ma ok waneno ka chulo kuro moro nitie. Mano emiluongo ni leadership. Lakini makoro gik ni koro wadwa bet ka kendo koro waneno gik manyo otimore juma mokalo to gin gik ma wasewuoyie, nyisi kit jotelo ma wan godo. Victor, ija loso ka kuom muga mamalo ni. To samoro mae tama kata gimi dwa chako wachi. Nikech dhano mangima ma chiewo gokinyi to rwako long kendo ng'eyo ok rwak long e wiye. Miyo wuoth gi long ka ni e wiye ndaro dhi. Dhano mangima man gi leke 12 kendo muodo nyoyo. 32 kendo muodo nyoyo. Dhano mangima modhi sikul Victor, penji ni to kare ang'o mamiyo dhano dhi sikul? Nyalo chung odiochieng' alanga kendo wacho weche manyocha makamu. Akia nying mar makamu ni to nogolo kure nikech boko chal gi makamu ni pod ok ang'e ni tie makamu ni chalo nade. Ok wakaw gini personal, lakini wakaw karakter mane ng'ato nyalo chung godo odiochieng' alanga to wacho weche makoch machalo kamacha. Ing'eyo ni pogruok mane kinde dhano gi le en ni dhano nigi wich kuot. King'iyo dhano ndang'o mapogo dhano gi guok. Guok onge wich kuot. Le nyalo timo gimoro amora kama ohero. To dhano Nyasaye nomiyo ability mar bedie gi wich kuot. Ma kapok itime gimoro to nyaka iywaye break moro matin. Mane mopogowa gi mbura. To kogol wich kuot to dhano gi le chalre te. Wajoka ng'ata achiel. Kingdom Animalia. Koro gik sama koro wich kuot no gol Victor. Nikech anyalo paro ni sama kuongo winjo clip mar makamu to yudo ka iseyudo moro mi bolo karwa kacha to ne pok ibolo machunye. Kech machunye cho tamore ok inyal kata mana bolo. Ok bolre. Pek mo kinya golo. Ma jebe anno ka jebe penyen to manga yani wiyo wil. Kwa ahekaduga koni baba ntiere moro mo wacho mok nyal kata bolore ka ibiro maromo kode kumiromo godo kuno. Obado kona ne igino lich machalo na. Wuoko dhi ng'iye kende. To ka koro jaibo romo kode tok pase kucha to winjo mana kochok ni tami ni tamo me nyalo wacho. Koro wi dhano odhi kanye. To malitie moloyo ni makamu kaka iluonge no. Nyalo wacho gigi tineno ka jotelo manyoni e bathe pamo. Nyaka jok modhi sikul kanyo oting'o professors, oting'o governors, oting'o jotito mag ODM, oting'o jok manyoni tiere kacha pamo kendo ineno ka ng'ato moso wadgi momiya i5. Jopiny bende nyaka koro wawuo godo ke jopiny be miyo wa tich matek. Ka giseyie gi pamo ne jogi koro wan ma ang gichuno wan chako wuo e gik mane jogi wacho kacha. Ka ng'ato nyalo wacho weche machalo kamacha kama oganda nitie to dhano kure. Tech ntiere gimomiyo joluo ne wacho ni ntiere wach kata tim ma gwen kuro. Koro gwen nyalo kuro timno gi e sechego. Dhano bende nyalo nyalo kuro timno gi e sechego. Omiyo makamu koponi ok owinjwa to gi joma winja sani mondo mi odhi okone. Osiepene mowuotho godo mong'eyo. Mano ok kind oganda. Weche manyo tiyo godo gin weche makoch. Gin weche ma ok owinjore. To Victor, koso do bed sigand jaote moko nego bed ni golero. Ng'ama nyalo ori gi wach machalo kamacha kok iti gi wiyi. Ng'eni ntiere gima komi kata ine dhi wachi to wiyi onego bed ni konyi. Kacha onge wach mar sigand jaote. Kacha makoro wicho moko. Nikech en gima lit. To moloyo Victor,
nyisi ni kare jotelo gi onge messages, onge wach minyalo wachi ne oganda. Ang'o momiyo mae bedo kama? E sama iwinjo koloso kama to tiyo gi prime time moloso go oganda, koth chwe. Sani kiloso go osiepna ma Charles Osako, osiepwa, biro nyisi ni luoro osechako bedo kuonde mang'eny, ahinya kuonde machalo kano, to nyoloso ka en Kisumu. Nekech koth mapek masani biro ni. No onego bed ni nekech bang' juma achiel ibiro neno ka en to gi jok manyo gin go kacha gisechako piyo gi chopa gi kalapapla ka gikowo chiemo, ka gisechako ndiko messages e Facebook mag jok maula dhi ywero. No onego bed achiel kuom agenda ma joka ne lose Kisumu kacha, ere kaka perennial flooding ma pi osiko sombo joka no nyando ochiegni muomo e dweche ariyo mabiro kaka timore pile. No onego bed ni giloso. Victor, nitiere weche mag education. Ng'ama ichayo en ng'ama miyo microphone joma onge kod title e nyasi mag party, koso en ng'ama miyo ng'ato microphone kaka kore miyani. Yes. Ok inyal ng'eyo gima dhi wacho. Nikech imiyo dhano man gi tiende ariyo. Man go buongo. Kendo morwako long, motwe kamba. Tieni ka ok otwe kamba to ng'eni long dhi lwar. Koro gimoro nitiere mamiyo wiye tiyo koni otwe kamba kendo mane chabe kineno to bo otwe maber. Victor, koro ok inyal ng'eyo gima ng'ama ng'ongo man gi nyithindo man gi dhako ni wacho. To bende ok en kende. Ok en Makamu kende. Mae en trend mosebed. Jaod bura mari Lilian Gogo, yande wawuoye wachne ka to bende ok en kende. King'iyo kit weche mawuokie dhoge ma samoro ng'ato dwa ni mondo omor jotelo man kanyo. Victor, wan seche moko igombo ni kijata nyasi ma ng'ato microphone. Momiyo ng'ato nego bed ni kacha e microphone kacha manyalo nego gino. Ma kineno kodhi ahinya. Victor, imora ga ahinya e Ramogi Baraza kacha. To ok baraza kende. Ang'o momiyo seche moko kiyudo ka ng'ato dwa ringo oko mar oparati deyo ne. Iwinjo ka iseng'ado. Kichunyo ka samoro ng'ato biro to topic midwa losiene, koro seringo kalo biri e agenda ne moro. Koro miyo inego gine. To mar ariyo en ni nitie weche mag education sani. Agenda ng'eny ma ng'ato nyalo losie. Sama owuoye ne kiyawo simbi kano kata mana mar SG ne, tibiro yudo grube mang'eny kanyo mokete WhatsApp mitimo solo na nyithindo banyo okwamo mok nyal dhi e sikul. Sama wawuoye ne nyithindo wuoke e midterm. E juma mwachako ni kawuono sama walose ne nyithindo ntiere mane yo madok. Mose riembi mok nyal chulne gi school fees. Kora kiani jotelo gin to gidakie kanye. Insecurity gi weche mag onge mag arita e kor gweng'. Omako kamora mora ma pile winjo simu ni hawa losnwa e gini jokuoge oromowa e gweng'. Gin to kare feedback mane gitimo e rombe monego bed ni gitimo magala moro ma giromie gi jopiny. To maliti moloyo ni kata mana weche mag power. Nja wan gi jaod bura, nja wan gi CS Opio Wandai ka. Sitima asenyisi pile ne lali e gweng'. To magi gik manyo onego bed ni gilose ne kech kijende moyawo kata mano wala manche ni miyo weche mag nyota gi. Ng'ato yawo kinyozi ne stima onge juma achiel. Kaka no lal kawuono wuok tich obiro duogo tich adek. Tich adek no mil bang 30 minutes to chako lal. Magi gin gik monego bed ni losie mondo dhano nwang' yuto. To kiyudo ka magi gik mok gilosie Victor, samoro ka gimiwacho tami, to kizungu wacho niya, ni it is better to keep silent and be thoughtful than to express all your doubt. Tiende niya, ng'at mofuo koling to ji nyalo paro norie ka enie bura. Miya e bura no ka jiwe ni kare ine miriek molo jogiete to kare fu piemi umo. To kochuno ni nyaka di el dogi timo makoro MCA ikone bwana mimi luongo ni Samuel Obrieno Chien MCA Suna Central. Nyalo wacho weche manyo wacho seche ka e bath Junet to kose wacho gi to kama koro yudo ni wich komoki kendo wuonwa ne wacho no obwongo matiyo yudo tek ochako medo ni Nyasaye ogwedhu. Koro penji ni weche maricho manyo wacho ka gi Nyasaye ogwedhu to donjo nade. Koro nyisi ni mae e kit moko kuom jotelo ma wan god. Omiyo jopiny be nigi ting'. Ni sama koro wabiro dhi e yiero. Kunyalo yiero MCA ma wiyo moko bilacha. Kunyalo yiero MCA ma ok ong'eyo ni romo manie ni samoro nitiere deka. Samoro nitiere mereka. Nyithindo bende matindo mawinjo gik machalo kamagi nikech ng'eni gicha sani ok inyal pande kata kok watime ok waplay Ramogi ka. To eni e mbui be ok orum. In gi nyithindi, in gi wedegi.
in gi yuochi sama koro giwinjo ka weche motop bila cha wuoki e dhogi ang'o mabiro e pachi kata ka nyathini moro mane nie skul e form 4 duogo to koro winjo ka koro weche manyo makamu wacho ka koro gia e skul to ng'ato kone ni winje gik ma wuonu wacho I feel nade wach madita ahinya iwinjo nade to ang'o momiyo dhano dhi sikul mondo ing'e gima inyalo wacho e sama owinjore gi kama iwachie gi ng'ama iwache godo ok watame ni kik owach giche ka en gi yuoche e disko matanga kamoro ma giponde tu kema onyalo wacha weche go e iti yuore moro e disko matanga kama omiele lakini e pao galamoro ma microphone nitie cameras nitie dhano chiko itgi kendo winjo ok inyal wuok gi wach ma koch mochido wach ma ok inyal wacho kama dhano winji unless tasewacho ni pile mogik ni Victor ber ng'ol mar del moloyo ng'ol mar obwongo gavana seche moko tiger gama ma kore miluongo ni lepo wanawa koso lepo 1 hour ero kama nenya SG gini otamo dhoge riek wacho kendo chal gima nitie pattern moro ne waweni wach ma Kisumu East ni ne oserumo to kare wan gi season 2 mar dibed ni party matimo makosa kuom kele ji aoyayo yel manyalo loso kata gionge kod gima ginyalo ngiso gala moro. Victor mokwongo en ni king'iyo telo jogo molony nowacho ni telo chal ka kiyo mar oganda ma ka iketo kiyo tineno telo to mano nyiso ni oganda chal mane oganda wa kaka nitiere. Mar ariyo aparo ni jakom Raila Amolo Odinga no umuno mang'eny nong'e tayo chenro mag rally kendo ne ka en rally neno ka rally agenda ma gi mag jopiny giwacho ni wan wadwaro loko katiba kata wadwaro telo maber no wacho agenda mare namba 1 nyaka kama no utieki sani wan gi jotelo magi ngiso oganda onge gionge gi agenda emomiyo iyudo ka koro jogo ma wacho weche mag galagala ma sani koro imiyo microphone kendo wachore ni jogo ma koro kendo jopiny dwa winjo ma kata sama imiyo gi microphone no koko miyo gi microphone jopiny go koko jogi be sama giwuotho kod kata gidhi e liete idhi e rally iyudo ka jogi nyaka jo siasa wuotho kod ma jo siasa buk gi chon iyudo ka jogi demand mar gi e gweng mag jo siasa is very high to kendo ichulo gi ok ni kata miyo gi microphone no gine jo murpap gin ma gi moro pap ma ka gionge to pap ok go maber iyudo ka pap oling koro yudo ka mano e joma oganda dwa winjo time miyo ka gin gi chir mago migi microphone to mage emo wacho nikech mano e contract mare gi ja siasa momiye microphone contract mare gi ja siasa en ni kana mi microphone nyaka chiek los pap nyaka leket papa bed mamor ma ji pamo ma ji go koko mano e contract momiye ok ni owacho gik koko wacho bapapo opamo chudo onge mano nyiso no ko luo contract mane gi sign gi ja siasa mano e siasa masane go piny luo ni wawuotho gi ng'ani iyudo ka samoro ni dwa buke ineno kata samoro kidhi e liel weekend obed jumamos tiyudo ka ng'ani owuok ogibiro ka gireto ma they always in a hurry nikech orite kamoro pod odwa dhi muro pap kamoro mano ja siasa moro be rite nikiso ni jo siasa wa onge ga jena ma gidwa ngiso jopiny giseyudo ni jopiny ohero gik lil ma jogi wacho ga ma jopiny dwaro. Achiel kuom lony mipuonjo godo jo fwambo gi keyo ene nyaki ng'e ni jo miwuoyo go gin joma chalo de read your audience, read the room. Koro jo siasa gi ong'eyo gima japiny dwa winjo koro gimiyowa gima wadwa winjo. Exactly. Sani kata king'iyo trend miseneno sani yudo ka ji kaka makamu gini ma sani miyo microphone ni rally gidhi tido ga miyo gi microphone gin ma ging'eyo wuoyo gi jopiny gin ma ging'eyo keto chwako mach e rally ba jopiny bed mamor nikech yudo ka jo siasa gi chon ki ing'iyo kaka jo siasa wane go siasa chon jotelo wa ne wan wadhi konyo Raila lweny malo mano kose wacho mano osebed piny orum sani Raila midhi konyo lweny malo onge agenda pogine gibedo go emomiyo koro ikelo jogo madwa moro jopiny nikech agenda onge to dibed ni jo siasa ma gin ga agenda to komi microphone to nego bed ni iwuoyo e gigo madhi konyo oganda mana kaka governor wacho ida wuoyo weche mag sikul
idwa wuoye weche mag stima, idwa wuoye weche mag pi. Sani koth chwe, idwa wuoye weche mag pur. Obed nyando kacha masani wang'e ni koth kochwe mang'eny to dhi ketho gik mang'eny, dhi ketho mwandu ji kacha. Ere kaka unyalo kelo chenro mar konyo jopiny? Tiyudo ka jasiasa ok dwa wuoye mano. Jasiasa dwa wacho ga ni kaka wan jofwambo. Wacho ni iwacho what interest the public, not the public interest. Iwacho gigo mamoro jopiny, o gigo matiyo ne jopiny. Wacho ni you do what interest the public, not what is the public interest. Masani waneno kuom josiasa. Gimiyo jopiny gigo ma jopiny dwa winjo. To ka jopiny nyalo lokre, mana kaka ban wacho ni wanyalo sani mane omiyo kaka ute fwambo gi keyo kaka wan. Onego bed ni wapuonjo jopiny. Maka jopiny obi, maka josiasa obiro kata wan gi rani. Tipenjo jasiasa ni to mibiro ne jatelo. Miwa agenda mari ma in godo mar kare obed governor, obed senator, obed mbunge, mi kata MCA. Miwa agenda mari ma in go midwa konyo godo oganda luo kaka senator kata kaka governor, kaka MP kata MCA. To kochopo nwa do en ng'ane pok owuoyo, ng'ane pok odwa winjo kawuono ting'a ng'o. Kawuono wuotho nade. To mani yudo ka koro maketowa kama koro ng'ato dwaro en doge ko ngamo doge kama to gimodwa wuok kanyo iumo mana iti kata pok iwinjo kar winjo gimodwa wacho se umo iti nikech gimodwa wacho no ken gimo kidwa winjo. Koro nyaka wabed wapuonjo jopiny ni ka jasiasa obiro kata bed ni jogi gin mageng'e chwako pap, lakini nyaka bende penj jasiasa ni to agenda mari ena emomiyo sani ido ka ogendni moko dhi mbele to gandni wadog chien nikech ok waketo agenda mar jopiny mbele. Wan wadwaro moro jopiny to kwadwa keto mipangilio mag development manyalo konyo jopiny. Erokamano. Ing'eni ok opogore ahinya gi mari gi ji bende osebedo ka wacho. Nyocha en e kaunti ma Kisii bokore odonjore kuom jaod bura moro kata otemo jaro kit pien dende. Nimar katiba mar piny Kenya jomadongo article hapa ni 33 kama. Mabende wacho ni okonego bende wabagwa kata wakwedo ng'ato e yo moro amora. Lakini Victor ing'eni nitiere marwa mar josiasa wani yudo wapogore nikech ma odokor ka gik madhi gi weche mag ng'ango. Kae to mar gi jicha be samoro ong'eyo o target josiasa. Koro en ng'eni marecha samoro NCIC nyalo luonge. Marecha border weche mag incitement. Lakini ting'eni weche mag morality gi kizungu gin weche mag kido makare gi wich matiyo ok nyal ndik gige chik. Ing'eni ok nyal tero makamu e court ni ne wacho gima kama. Gin weche machuno ni wiye manyaka koro konyi. To mag rigi jika nikech ogo siasa ntiere obila nyalo luonge jogo man gi ng'ol, jogo man gi rem mopogore nyalo luonge mondo mi owuoye weche go nikech nitiere chike matayo gik manyo wacho kaka manyo wacho kuom jaod bura cha. Lakini weche makoch machalo mag weche madhi ka ng'angugi wan joluo ntiere gi luor ma wan godo, mwaluoro godo oganda, waluoro godo joma dongo. Mana kaka koro waloso era mugi kaene. Wang'e ni joma winjo wa opogore. Nitiere kit dhok moko moko wanyal tiyo godo. Masa mori kwe wacho ga piny pod okinyi. To bende kaluore gi lony ma wan go mag fwambo, wang'eyo kama wagikie. Ting'eyo ni sani e mbui inyalo wuoye rally, to kiny ng'ato ni e simu kama kare inot koka iplay into gine ki scroll kama to biro to kare minu bene ni e bathi tipo mana ko muoch kaka no muoche cha kumidwa chwe wi onge to samoro be in gi nyathi e bathi. Anya paro VOJ diere mane kaka an jafwambo diere magoro ne fil watimo weche mag fwambo gi keyo kane nitiere rally kamoro to ne yudo ka Raila Odinga ne luongo leaders meeting chon to giwinjore nkawuono wach ne gidwa wuoyo kata kane gina Migori luongo leaders meeting jok ma gidhi wuoyo to gipuonjore ni ng'ani ni dhi wuoye ma katieko to na summarize gi to Raila orumo. Ok aparo mano timore sani. Aparo ni ng'ato wuok kama no dhi to giromo kacha to koro bende nitiere PM ng'ane mowuotho gi ji mang'eny ng'ama nyalo chwako pap ng'ane ma kowuoyo to ji go koko kendo ji pamone. Mano e tich monego ben josiasa timo. Onego ben kaka ne wan gi bura Migori kacha to leaders meeting itimo to giwinjore messaging iluongo ni messaging. Raila Odinga ne bera yenye messaging itimo messaging wacho ni sani wadwa dhi wuoyo gi oganda to gima nyaka wakete it oganda wa en achiel 2 3 4 5. Koro Fred in adwa ni wuoyo weche mag somo. VOJ in ko mi microphone wuoyo weche mag arita kwe. Naniga Muga Goldi machalo weche mag gold kata weche mag
reforms. Koro yudo ka sama udonjo e platform, tudwa koro piny ochwakre ng'ani kochwako weche mag somo tini, chwako weche mag arita kwe, to Ken ochwako weche mag mula gi gold matimre, yudo ka koro jopiny mor, to kamne ka ok apar ni mano sani timore. Sani ng'ato wuotho awuotha ne, ise wuotho ng'ati ma ise miye gimoro bende ochwako go wiye bok ni nono, mani ma koro kosedonjo kanyo kisemiyo microphone ineno ni igorani. Imiya paro kane wan Kisumu cheno ma kaka wanene, miyo moro nowuok, embe nowacho nitie kit dhok moko ma itiyogo e kuonde mag romo mag siasa ma ok ber. Jokanyanamu nitie, umor gi gik ma kamago. Nitie moro ma gijaluo mo kanyo ma samoro bedo ka gi tiende mopogore opogore gi jok miwuoyo kuomgi. To ng'ato bende ng'isa ka ni kata mana Mheshimiwa Masuba North ndalo moko nowacho weche moko magala gala, en bende to en ema ne obedo mokwongo mar siemo wadgi kuom weche mowacho. Gini wanyalo konyo nade? Jo gin mana joka. Lewni magiloko. Akwanye. Kwanya Ken. Jowetena osegoye. To apani wadhi maber nikech ok wabiol mar kwero gik maricho kendo wache kaka wanene. Ing'eyo ni kata obedo ni chik samoro ok obedo motegno ahinya mar kumo weche makamage ahinya, to kaponi gin mago ma ok oluwore kod akwede ma samoro chike gi nitie ahinya, to machalo akwede mag dhoudi mineno ka thothne NCIC thoro kedogo. To katiba marwa en buk malach, to chiwonwa lai kata okenge mowinjore bed ni watayo godo chenro magwa. Ang'eyo ni chike mathoth isumo kowuok e katiba, to samoro pok wabedo gi mano motegno manyalo wacho ni Victor kang' iwuo e rumbi kata e gala moro mar ji miwache wach moro modok korka ka chiena, to samoro inyalo kawni okang' machalo kama. Mak mane samoro kidhi mako ng'ato mafuanda miwacho weche mochido e wiye, to samoro nyalo kawni okang' en owuon kaluwore kod chike mantiere matayo kaka owinjore bed ni dhano tayo chenro mag twak mag-gi. To katiba ni pod nitiere fuonnige mathoth ahinya marieyowa kaka owinjore bed ni watayo chenro magwa ahinya to kodok korka weche mag loso. King'iyo pend chik namba 33 miluongo ni article 33, owuoyo e wi ratiro ma kata thuolo ma ng'ato nitiere godo mar nonyalo wacho pache. Onyalo wacho gima nie chunye, onyalo loso gi jopiny. To mak mana ni katiba chielo nogo ochako keto ohinga moro ka moro. Ni kata obedo ni nitiere kod thuolo makamano, to ok inyal tiyo gi thuolono midhi kal godo kiewo michak hiny godo ratich ng'ama chielo. Koro kanyo bende nyaka oganda ng'e ni kata samoro amora miloso, kata kiparo ni onge chik moro machiel kachiel makwedo gimiwachono, to ng'eyo ni ok owinjore bed ni ikadho ratiro mar ng'ama chielo e seche miloso ni. Katiba chielo nogo king'iyo pend chik namba 28 miluongo ni article 28, owuoyo kuom timbe makare to kod chiwo luor ne oganda, iluongo ni human dignity. Sama wadu idwa loso kuome marach kata ga yenje kata gik makamago, katiba ni kweri no kowinjore bed ni itimo gimoro e yo manyalo wito luor ne ng'ama chielo. Mano katiba chielo nogo. Kendo luor mar ng'ato ka ng'ato nyaka miye. Wich kuot monyalo bedo godo cha nyaka ikonye geng'o kapok wich kuot cha obedo. Katiba chielo nogo ni e pend chik namba 27 miluongo ni article 27 wacho ni ng'ata nitiere kod ratiro mondo mi kik kwede kaluwore kod kit chwech mare. Manyiso ni ok owinjore bed ni itiyo gi kit chwech mar ng'ato kidwaro kwede godo kata kidwaro kete no bedie marach molo kit chwech machielo ni. King'iyo gima josiasa thoth gitiyo godo ahinya to kaluo e kinde ma gintiere e wi altari giloso kata gintiere kamoro ma bende gilose gi jopiny, to thoth ne winjo ni joma mine ohero kama, joma mine timo kama, joma nyiri timo kama, joma chuo timo kama. Thoth gi gin weche moko mochido ma king'iye to gin weche modok korka kwede mag kit chwech. To thoth ne king'iyo kinde mane oganda ochako twak mar kaka inyalo kel
pok marom e thuolo mag telo ne kit chwech duto mano joma mine gi joma chuo. Achiel kuom gik mane wacho ni nyaka to oganda thir en weche moko manyalo kelo akwede manyalo miyo joma mine rem ma ok obire paw siasa, manyalo miyo kit chwech moro kata samoro kit joma chuo moko rem ma ok obiro e paw siasa. Koro katiba ni ochako miyo thuolo mar ni owinjore bed ni wang'iyo ni to kaponi pok waloso to dibed ni wach midwa wacho ni onyalo kelo akwede mar kit chwech kata onyalo kelo akwede ne ng'ama chielo. Katiba chielo nogo oloso koro mararie ahinya king'iyo chapter 6 kata weche mag bidhruok gi telo makare. To koro ka e kama koro wadonje chunye hie, nikech sama jogi giloso ka gimanyo lemo mag telo, to samose gisebedo ni koro gimako microphone kacha, omigi mano kaka koro joma bende nyalo lose lo jopiny manyiso ni gitelo. Bidhruok margi chakore e kinde ma gitwak gi jopiny go sama giuso agenda margi. Eka japiny owinjore bed ni somo ni ng'ani obidhore ma kapona miye thuolo mar dhi telo onyalo dhi rito mwandu mara, onyalo dhi chung' e loya, onyalo lose loya, anyalo ore kaka jaote. Bidhruok ma kamano nitiere kendo malach ahinya ei katiba chapter 6. Kendo kanye kata mana EACC mineno kokoro kedo gi mibadhi ni kanye mogole teko ne kit kaka owinjore bed ni tayo sekta mar sirikal, kaka owinjore bed ni tayo apise mag sirikal, jotije mag sirikal, thothne isomo kowuok e chapter 6 onogo. Koro nyisi ni jotelo duto katiba ni oketo negi mise mar kaka owinjore bed ni gitayo chenro mag twak, mag kaka owinjore bed ni giwuotho, giloso nang'o, gitimo ang'o, magi duto katiba ni olose. Katiba ni e article 10 kata pen chik namba 10 loso bende gik manyalo konyo e gero piny, national values, gik makelo kido makare ne piny. Katiba chiel ni owuoye. To magi oriwo koda ka twak moko miwinjo ka osiepewa giwachogi ni gin ang'o gini minyalo tim manyalo kelo gero piny. Mae kama koro dhu bedo piny winjo to gin ang'o gini manyalo lose manyalo kelo lokore ngima jogi ma ka ang' giwinjo to en wach maliw mabro miyo gi thuolo mar mondo gigonwa ombulu. Gik makelo luor ne piny, gik makelo dongruok mar piny. To ng'e ni kata mana luo kitgi gi timbegi pod wan mana e chik ka. Samoro ji paro ni chik onge. To chik samoro oonge mana nikech samoro pok odhi oride, nikech katiba kuongo chiwo chik malach, nikech en buk marang'ongo. Tidhi wuodho, tidhi irido chik, koro kanyo midhi iloso chike ma koro matindo tindo mitiyo gogi. Ok awacho ni gitindo, to koro chike ma koro gol ma koro iwacho ni Penal Code, Sexual Offences Act, koro mago koro idhi somo kigolo ei katiba. To gima duong' ahinya ni katiba ni e muma maduong' ahinya ma koro sani watiyo godo kaka kiwe muma ma koro iwacho mar din. Ma e gima owinjore bed ni tayo oganda obed tayo chenro maggi. Luwo kitgi gi timbegi. Ne nitiere weche mane ok wachi e kama ji ochokore mathoth. Weche mok wachi kama nyithindo nitie. Weche mok wachi e kama samoro joma oluorore masalo maro nitie, kata samoro wuoro gi nyithinde, samoro min ot gi wuon ot. Nitie weche mok inyal wacho ma kaponi ok ing'iyo to iwache ne ng'a, tiwache sadi, tiwache nang'o. Luwo kitgi gi timbegi ne okuong'o weche moko ma ok odhi kare. Katiba chielo nogo e article 11 pen chik namba 11 loso e wi chiwo luor ne kido kod timbe mag oganda, culture. Kaponi ok inyal chiwo luor ne kido kod timbe mag oganda luo, mane dwaro ni kaponi iloso tibedo kod bidhruok e loso mari, to matiende ni dhi ataro gi katiba ma jo Kenya no puodho higa mar 2010. Koro ma nyiso ni jomo osebedo ka wuoye e rally mag siasa makaluogi to giwacho weche ma ok odhi kare, weche modok korka ng'ango, weche mochido modok korka weche mag kachiena, gidhi ataro gi katiba mane oganda opuodho. To mano nyisi ni ok giromore kod kawo lemo mag telo ma samoro giwuo gi jopiny mondo miyo megigo. Makama kakanyo Ken wach ma ngima mokalo ma jowetewa sa okinyi ma kawuono imbe ni nyalo go kod mbaka nyakwara Magajwang' dibed ni jopiny ma ohero winjo weche gi koso nang'o. Miya paro sigand miyo moro bende e gwenge mag Alego mane pimo kaka
chwech mar dhako pogi. Joka ma piny be en piny. Koso dibed ni jogi wacho gima japiny gombo winjo. Ng'ato ng'isa ka ni japiny samoro ok dwa winjo agenda ni ndara, sitima, gik makamago. Japiny ing'iso mana gima jasiasa osetimo nonro mare ni mae gima mit ne winjo. To gima lit ahinya kaka gavana ne wache, jotelo pamo, jopiny giwegi bende pamo, kendo pap neno ka gima ochwakore. Wakawo ywe matin waduogo nyakwara Mgajwang' miwa pachi, nikech ma en chenro ma bende in be oriwi, en mbaka ma wadola dundo, wakonyore e paro ni wanyalo gayo kendo geng'o weche gi nade mondo nyadhi mar oganda Luo gi wich kuot ma ken bende temo luomo ni Luo gi timbe gi bende ogaro gi chien weche mamoko ma ok wache galamoro. Ka kamano wakawo yweyo kete mana ka, ma en kaka wanene. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا. yangu inakuwaga hiyo stingo ya Mike Tyson. I feel fit George. Anasikia mwili imekubali. I'm going for win. Naenda ku win bwana. Kuna kurudi nyuma. Nimechoka na nimeamua kama mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Loch gwenge en hawi ber kosoricho. Gin mage manek beni gitimo to gin mage mopuonjore gitim. Chieng' chariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto lingti. Tudiko dan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yor nero ma adiba. Penje laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipok nino teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi.
Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda $500,000. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku-express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Mana kamano nyakwara Mgajwang ote nitie kama thoth ahinya. Bishop Dr. Abrams Wanda Odongo, chairman mar Interfaith Network Nyanza Region, akwayo kwe gi horuok e siasa ma Migori. Wadwaro ni lweny dhao gi goruok e liete mondo rum mara moja. To dhi nyime kowacho ni eruru kamano. Wan kaka jolemo ne wasekwedo weche molelgo. Giyenyo ka gitiyo gi fuonde chwech mag joma mine. Teka mine nyiero kendo pamonegi. Okay. Morning kar wach no, japuonjna moro ne wacho na ni ka idwa wuoyo to par gima idwa wacho. Victor, asebedo ka winji kiwacho ni ber ka ng'ato bedo gi rachungi e kind obwongo gi dhoge, maka poko elo dhoge, to wacho wach mochung' maber manyalo rito wat. Nyinga en Kendrick Odhiambo, otherwise amor kaka wanene. Morning kaka wanene, jo nyaka weche nyaka wach weche makelo luoro. Okocho ni nyaka wach mana weche molel eka jopiny olo siasa, siasa moro, Jako Sodo wacho kamano. Otieno jawaya makosea. Victor, miyo moro bende nitie Migori ka ma ogwel kaka MCA ne onjao budho moro maracho. Siku mani bla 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 weche mokanya wacho gokinyi makawuono nyakwar Mgajwang to ji pamo. To MCA Masuna Central no to ne ji okwedo zaidi ne an kanyo. Victor, japiny ok dwar agenda japiny sani en bund iye, jopiny emaricho. Otieno jawaya makosea ja Uriri wacho kamano. Abongo Jakuyugi, osiepa dhok moro bende gitiyogo nyaka joma mine ni okay, to jopiny duoko awuoro dhano. Nitie moko ma amungo nyakwara mogi, ng'eni wan bet wan gi raga moro, gibiro ni self censorship. Gik mamoko matayo sector ni ng'eny ndi. Ting'eni ute mag fwambo mag manyasani kata social media ginto gigala moro, en soko huru. Wiwa bende konyowa. Mano chuny wach ndi. Erokamano. Machielo kaendi ni makamu osebedo kaloso marach pile, kendo un joramogi umiye time mang'eny, especially seche habari. Nolose liel moro, nowacho weche moko molel. Untie kendo ne onyiero ma ogo high five kaka Gweno wacho no. Okapar ka jofwambo nogo high five e liel mi wacho no. Stanley Ogada ng'ia nena clip no, i-review anena kendo ne wach mabende ne wakwedo mokalo ndi. Millie Odhiambo kod Lilian Gogo, proponents of vulgar languages. Jasiasa kowache is normal. Makamu kowache to Millie was the first person to condemn and castigate him. Achayo sana Stanley Ogada. Okuwinjo ki wacho Millie yen. Chal ka gima oyao nyakalondo seche moleo. Erokamano ahinya. Kevin Kodote wacho ni maka joma ayie kod gima governor wacho, ayie kod gima SGO wacho, kod gima Ken Muga wacho. Sanity e dhok ma itiyogo e paw siasa gin gik manyaka ng'is luor. Tipenjo kanyo to ere kaka vulgar language medo kura ne jasiasa? Ere kaka tiyo gi vulgar language tego chama mar ODM? To ere gimomiyo ODM kelo jok moko ma add no value e chama? Kuom ranyisi ni I was disappointed in Siaya kanitiere wannabes moko ne ODM miyo thuolo mar wacho weche moko. ODM nyaka ti kod thuolo to justify gimomiyo they need broad-based government for now and to the future. 10-point agenda nyaka gi spell out clearly
to weche moko manono maneno ka jomoko tiyogo kuom ranyisi MCA moro ma Migori cha achayo kendo achayo kabisa. To VOJ nyocha winjo ka igo koko e Ramogi Radio kacha gimomiyo Luo Council of Elders Odungi Randa poko god wonde piny kaka jodongo to weche gi muomowa. Oyo na god wonda piny to kinyne awinjo ka James Ayaga bende ochako wuoyo to nowacho ni en weche ma jodongo gigwelo josiasa to konego bende gine ma gidhir josiasa kendo gin weche gidwoke nyaka londo weche ma ngimandi Ker Ayaga. David Ochola mosna ya wut luogo. Now in Africa josiasa bedo famous ka gitimo gik molil, wacho gik molil kendo jopiny be ohero winjo gik molil go. Sana sana piny luoka. Koro jok ma wacho agenda pile ji ok winj giga. Otherwise I don't support such uncivilized speeches until someone is arrested and put to pay for such vulgar words on podium. We will not end it. Makamu nyocha odwa kadho ahinya. David Ochola ud Nyabola Central Nyakach wacho kamano e hote mareka. Joma dongo mago duond jopiny. Ti wacho ni duond jopiny duond Nyasaye e duond rieko. Chal ka gima jopiny moko bende wacho ni wang'iyogo mage mamorowa. Ng'ano ng'e chwako pap. Governor, adone ni thuolo mondo winje na kaka jopiny wuoda kachiel ka wadok kendo kamane wawayecha. En gima rach ka japiny moro nyalo wacho ni gima jogo wacho ni gima ber. To ng'ato be nyaka yud wadgi kata in bende ki iwuotho to chieng' moro be nyaka ng'ato chungi taon ni ichal na gi ng'ato. Koro ng'ato be nyaka yude ng'ama chal kode e piny. Kata in be chieng' moro ni kal ni wuotho e taon kata dhi ma Mombasa to idhi ma michiegni mulo ng'ato ni iluongo ni mistaken identity. Ni to ichal na gi ng'ato ng'ani chal gi SG idhi mose. Koro Makamu Gogo gi Millie Odhiambo to gi MCA no ma Migori cha gimbe nyaka giyude piny ni nyaka yude ng'ama ket kodi mi went ng'ani chal gi ng'ane manade bung'eru kinya bedo ni nonyuoli e piny kae ma ng'ama chal kodi onge ng'ano samoro in emekia koro ka Makamu yudo ng'ama chal kode jok ma oloso maricho godo joma chal kodgi wan to ok dwa negi jogo kech Nyasaye mochwegi kamano SG iwinjo Victor nitiere diere moro mane mbaka moro nego e pacho kam kendo kata kaka wanene bende nogo e mbaka ni king'iyo skunde moko piny Central kocha iyudo ga koro ichulo nyaka ji mondo ji odhi e skul nikech classes nitiere olger maber jopuonj nitiere joma dhi e skul ma koro onge mano mineno ka nitiere pogruok e kind jogo gi kindwa nikech jogo ka gidhi e podium to en mbaka mar dongruok nito skul ma nie tok dala wakani ang'o ma onge to ni skul no nito oseger class to desks ma onge ting'iyo kinyalo loso yudo omenda ting'iyo desk tiketo kanyo kendo ang'o ma onge wadwaro books ting'iyo buge tiketo e library mano yino ka nitiere pogruok wan korwa koni wamanyo jok mabiro weche molile podium mamoro jopiny ni ng'ane mong'e chwako pap donginjo ka wacho ni samoro gin igo siasa ine podium to jopiny ok winji jopiny ok winji nikech igo mbaka mar dongruok pap ng'ich jopiny ok winji lakini kikelo ng'ama wacho weche molil ka no mane ng'ama japiny winjo kendo koro pap koro mor kendo ji pamo kendo ji nyiero momineno ka nitiere pogruok no nikech nitiere kuonde moko ma ji goyo mbaka mar dongruok tiere jiwacho ni to ndara manie tok dala wakani dok nyalo lose moro jopiny oti kode kakalo kata kitero ng'ato e osiptal ka ng'ato tuo kidogo ma ambulance nyalo kale tilose ino ga dongruok bedo kanyo to korwa koni wadwaro go mbaka mar jomolil jogma kata kimiyo microphone no mondo wachane area dek kaka nyalo kony jopiny kaka nyalo los skul e tok dala ukacha kaka nyalo los ndara nyalo los osiptal mano ok nyami platform lakini ng'ama dwa miyo ji nyiero ng'ama dwaro moro jopiny mano eme yudo ka gavana onyiewo ne nyaka mtoka maka gavana dhi e liel kamae to obedo booked chon ni ng'en weekend mabiro gavana dhi e liel makamae weekend mabiro ka gavana wuok kanyo gavana nigi romo mar nyaka ibed kanyo ma mtoki nyaka ni e convoy mar gavana iwuotho gavana nikech idhi chwako ne gavana piny ok nikech idhi kono ja gavana mondo jabana obed gi agenda manyalo gombo ka gi jopiny ka ginyalo lok ngima jopiny obed maber in iwuotho e gavana nikech tij moro jopiny maka jopiny osenene kidonjo kanyo bo mi ng'ane microphone omago microphone nino koro jopiny kata ka nobet nino kata ochung' koro dwa winjo ni to ng'ane wacho ang'o moro jopiny ni e maber moloyo kaka ji nyalo goyo mbaka kaka inyalo kel dongruok e gweng' erokamano Ken wadwa no lung'e koro
Akia ni Kafaya be oseduoko wakoni. Kafaya pano oseduoko. Erokamano. Ne watene kamoro taparo ni kacha to na chal ka gima koro awuokie natemo kelo weche ma oganda wachogi to gi kama chik nitiere natemo golo gimoro e pach oganda ni kik giwe ni samoro inyalo wacha wechegi nikech chik kiparo ni ombekni kata chik okoredi chik pod nitie kendo pod otegno ahinya gimachielo machaka kete wi mano pod an mana chik kanyo mondo dhano ng'e nikech ang'e chike ma dhano luoro ni seche ma joge nitiere kuonde ma gichokore wach ka ni en Linda Mwananchi kata Linda Ground kata bed mana Linda Mane to weche ma giwachogi gikone ok giwache ne ga joma gichokore igri kendgi gin ga gidwaro emomiyo giluongo waga gioronwa kata mana ote ni ang' wan gi chokruok makama bi umaki mondo ukete yamo maka pone nu loso gi oganda ma Kisumo to ang' oganda ma Siaya gi Migori dhi winjo gima no wacho kokalo kuom ute mag fwambo gi keyo. To ute mag fwambo gi keyo nitiere chik magayo kaka gitayo chenro magi. Wantiere kod Media Councils Act ma bende nyiso wane owinjore bed ni wabedhore yo machalo nade e tijwa. Owinjore bed ni weche mage mwakete yamo. Ka koro ji 10 oloso to ji 8 kuomgi oyanyo mana mine ji, oyanyo mana wuone ji, kata owelo mana dugu jomoko, to ji 2 kende emo wacho weche to gin weche ma weth. Sigana otho kinyi winjo ne Joramogi tindo kland lendani tinde gilando mana lendani machielo ni nikech gionge agenda mage wacho to mano nyisi nikech okiluori gi kaka bedruok mar dwaro kaluore kod chik di luwo bedruok ma bende katiba oseng'isi cha to kano chopo korwa koni to ayudo ka dier wambe korwa koni gimi wacho donjo gi yamo inyalo kawe tikene jopiny kech Communication Authority be podo chiko ite kocha dwa winjo ni dibed wakalo kiewo to wan bende lony ma wantiere godo mar tiegruok marwa boketowa mogawa mwang'eyo era chunge mani winji wacho cha ni ok wanyal kadho mwadhi mwachop kama koro wanyalo kete weche maricho maka e yamo koro mano bende nyaka josiasa ng'e to mano bende nyaka jopiny ng'e to iwacho nogo iwinjo ka SG okelo wach moro maber ahinya ni kinde duto josiasa gi tiyo gi thuolo mar chokruok makamagi kimiyo joma samoro onge kod lony makare mar twak e weche mowinjore bende twakie gi jopiny. Ing'eyo ni nitiere joma somo gimiluongo ni public speaking ma en mane lony ma entiere godo e level mamalo nitie nyaka ma professor bosoma public speaking no to jogi pode unyalo some rieko kuom jogi makara ka pone ne untiere kod kama udhi e chokruok maru usewinjore ji 5 madhi loso kaka wuono ne en campaign mar samoro duond bura mar Ogweno Republican Ogweno Republican Party Gavana isecha kuponi Gavana isecha pokang mamalo amanyo portfolio koro angi bedo piny to giwinjore ni ng'ane mai ka kudhi loso to samoro gen gi jalony man kanyo man gi lony e weche mag loso gi jopiny kaka inyalo lomb jopiny nitiere ng'ama samoro entiere kod were mar wuoyo to koro nyaka to rie mondo yud kama iketo ne rachungi mondo kik mogo kadha ma kadh nyaka gi kite koro magi nyaka jotelo gi ng'i mondo gibedie gi joma nitiere kod lony e kindgi omiyo no ka kinde mane Raila Odinga nitie ngima eno ka kinde mathoth kanoloso ka ochugo mana komiti moko matayo chenro mopogore tibo bedo ka ng'odhi omo Adams Olomo olwome iye kanyo omo ng'ane olwome iye kanyo lony moro nyaka iwinjie koketo kanyo makata en owuon nitiere joma noketo makata en lony mar jokaka ok nyal chopo kuma mare nitie mare yudo ka ni chien ne jokaka ong'e maber ni en jasiasa to mak mana nitiere kuonde ma en koro ok onyal chopie ji lore ukawe thuolo mar uka jotelo joma nitiere kod lony e weche mag loso gi jopinygi gipimnu ni to koro ka ng'udhi kacha jokanogi dwa winjo wach ochele jokanogi dwa winjo wach oula gidwa winjo wach mar arita gik makamago to gidwa winjo e yo machalo nade tere kaka inyalo wache e yo manyalo lombo ji nikech pod inyalo wache kata mana oula no pod inyalo wache e yo moro mamit modhi luoro wuoge e chuny oganda ma gidhi gitim gimoro ma
ma bende nyalo reso gi e oulano. ODM nigi ting' mapek ahinya. Koro mago gin gik ma pod inyalo tim. Mjumbe ma Suna East kudho ne party leader gik moko to Turfuong okawo gigo te. Kaito samo kuodhe. Yes. Bende nyisi ni onge hikruok. Ken pod wach mana mari. Nyisi ni gik makamacha onego beni kuodho ne chon. Nikech Victor dhano mora mora kasa mise kawo microphone. Kata mana SG ka ntiere speech mare mano oseloso siko gi mare ikuodho ne ka. Tieni ise bage. Kata mana pastor ma yalo makoro obo injili ka koro chomo go Kapernaum tir. Makoro uchigni luongo dhano uting bade. Ibe kanyi mako kisieko ni ne. Kile ya pari. Wilone gi wach ni ge Johana 15. Ise bage. Koro kaka gimane Juneti mocha no nego beni kapok Dr. Buro chopo kacha to giga no se wach ne chon mong'eyo moko kinyise ni imose yuri be. Inyise ni yuri mani biro omo ni to ne wacho ne chon mose ndiko gi oseng'egi nikech gimi winjo Ken wacho te gima SG bendo wacho kech koro wamiyo gi ong'ada de giri ekono no mo bichulo wa wamiyo gi amia nono kata ka jay ok mor kamano jay kone gigi no adhi ne sikul dwa ni ga gichulo wa onge gir nono jay ngeni joala no dwa ni mora jay ngiyo gini nengo eno ngeno nego beni chiwo bil to mano bende berne yes ang senior no weno aweya gima ne Raila bere ni no ng'iyo ni to kodhi kamoro to ang'o modhi wacho ne jogo gi kanyo gima SG wacho cha miluongo ni messaging ni kidhi kuma ji jojuogie ting'e ni ok idhi wuoyo kuom juogi ni nikech samoro inyalo monjo to mane ma gichiemogo koro jakom ka ne dhi Mombasa to ng'ena ng'o ong'e gima Jonam Chumbi dwaro ka jogi no luongo bura mar jo Kisumu East ke Kisumu Central ing'e ni to chandruok ma jo Kisumu gi nigo gin ang'o idhi Migori kacha weche mag Goldi mikunyo kia Makalda kia gine kocha cha machando gi Jonyatike ka ing'eyo koro ing'eyo gimidhi wacho ne jogi e samo winjore moki muje gimari mane gima Ken temo wacho ni nyalo wuoya kata inyalo yala lakini injili ni nyaka ing'e ni to be yale ne ng'ama owinjore koro kae biro chuno ni ang' nasom Mathayo ta abiro weyo ngeche kae abiro somo ruodhi mae mowinjore ne VOJ ni adhi somo ne mane manyalo tucho chunye to pod igolo gi mane muma achiel. Erokamano mi aparo gavana ma Machakos County nitiere lweny moro ma waneno e jotelo ma piny Purwa. Jotelo gi ok dwa jomolonye butgi. Dine be ni ginyalo yien mondo gitie gi jomolonye weche mopogore butgi. Koro ineno ka weche gi iloso gopogore. Ken wach ni pod mana mari. Ing'eyo ni wiane dwa wil di wasewacho nying ji. Kik wiwa wil mokwa kwero Fred Ouda. Yes. Ma jambura machon Kisumu Central. Sama koro wachope ni weche ma jo siasa wacho maonge kod agenda mag dongruok ne jopiny gin ga ataro mar gima nyalo gero piny to thothgi gin weche ma bende nyalo wang'o kata mana piny ahinya to king'iyo siasa moro mar siemruok ma ka ng'ichung' tikwarori makuok chotni kidwa wacho ni ng'ane gin kik gichak gibika nikech gi samoro gin giring kodwa e lai achiel mar paro mar siasa ma wan go taparo ni ok en gima kare wach manchane Ouda wacho e nyasi onogo en gima nyaka to wakwera nikech kiny ang' samoro japiny bende ma ang' sechwako wieno to en bende nikech en gi joma luwe joma luwe gi be samoro nitie joma sokaka wani jatelo no oseparo ne koro en koro kuchako par kendo kata dwa duwo ni jatelo gicha setimo ang'e kaka itima kiny ka ang' samoro wadume luongo nyinge kiwacho ni kik yudre machiegni gi bath dalauni ng'ato kinyo bae gi gimoro maracho hinye kata gimoro machielo nyalo timore to mano dhi bedo ni in mikelo hinyruok mar jagoni koro aparo ni weche gi ng'e ni samoro amora miloso ka en wach miwacho ma ok mar dongruok to toke kochacha en wach madhi kelo masira manyiso ni mondo wabede joma nyalo gero pinywa nyaka wawache weche mag dongruok mondo gimoro amora ma samoro nyalo kiko it japiny mame japiny dhi kaw chik moro e lwete ma ok odhi kare japiny maluwe ni to ng'e ni mano wabiro bedo kwatiyo watayo piny e yo ma ok odhi kare josiasa masani gi gin e jotelo makiny nikech ka gisego siasa to ang' yiero achiel kuomgi to ka giduto gipuso weche
ma ok odhi kare manyiso ni idhi yier achiel kuom gi bende rach. Koro wabede gi josiasa kata kapo ni gin 5 maricho to 2 moko bede mabeyo to jopiny oyiere 2 achiel e kind 2 go to kik wabed ni wan gi ji 10 machung' te kalaro kom MCA to ji 10 gi te wacho weche molil gi te manyiso ni japiny giko ne dhi yier achiel kuom gi idhi mana yier joma koro sani waneno ka kiro weche ma ok odhi kare. Koro japiny bende nitiere kod ting' mare ni kata bed ni samoro inyalo paro ni jasiasa ema paro ni tin bende ibedi goye machiemo ing'eni to in ka ang' idong' kendi in inyalo time yo machalo nade, inyalo wache yo machalo nade, be inyalo wache kama nyithindo nitie to be inyalo wache kama samoro yuori moro nitie kata kamano. Sani lonyo biro mar weche mag tudruok mag mbui, weche donje mbui to kosedonje mbui to kowuoge mbui kanyo. Erokamano. Iwacho ni mbui wiyo kwil. Kinya kwari, kulhunda mari, watni moro, kata samoro tich minyalo wuok minyalo dhi manyo. Kiny samoro ng'ato ng'isi ma in donge mani loso kama. To kawuono ni mondo mami tich mar jambetre. Ang' ne nyal. Samoro in ni mondo mi tich mar samoro migawo mochung' ne arita. To nyiche sebuogo ngima ng'ato kinde mane timo campaign cha. Ang' ne yie ni mondo mikaw lemo no. Koro magi manyaka wang'e nikech gima ang' iwacho mondo nyembui kacha. En moko kanyo milele na milele. To kata mana dhi e pinje ma oko gi. Nitiere kama ok inyalo yudo oboke materi e piny machielo kata visa mar piny machielo. Kapo ni wach moro nitiere mbui mane isewacho kata gima ne timo mantiere mbui kacha momoko kacha ti maketo nyingi kaka jal mosebedo ka gero weche maricho kata osebedo ka kelo sigwe kind oganda kata osetimo timbe moko ma samoro gikone ok nyal biro kelo dongruok mar piny. Erokamano. Gavana, kawatieko wachni bedo ni duond bura mar ODM nyaka gigi te timre pok owuok oko mar kwedo wechegi. Ma ng'iso nang'o? Koso e yor konyo gi ng'ado rieko miwacho ni DJ Bonyo bed ka do wacho ni ma dikoro aloko dola. Nikech otimo consultancy manono. Dibe ni en gima ber ahinya king'e gi wang' ng'ama osomo weche mag tudruok. Dibe ni ka ODM koro kwedre gi chien gi wechegi. Kwedo gini ne tamogi kendo bedo matek ne ODM. Nikech king'iyo to giyudore e gini. Onge kama wanyalo wacho ni duond bura ma ODM ni party no wacho ne jogi no dhi otim gini. Mak mana ni gima miyo iluongo ng'ato gi nying mar anyuola moro en nikech oaye anyuola no. Koro ne ayudore matek nikech king'iyo kawuono kidwaro kawo jotend ODM madito maya kaluogi mondo ikete ti wach niere ng'ama timbege ok chal gi gik manyo makamu wacho ka. Mondo okuongo go ng'ato okuongo go e wadgi gi kidi. To giwanyore mana kachiel, giwanyore mana kachiel. Ng'ama dego wadgi onge nikech gigi omako governors moko wadwa luongo nying gi kae. Gini omako jotelo mopogore mane duond buch ODM ka kiweyo mawuok e ogendini mamoko. Kech Abdul Swamad gini pok owinjo kotiyo gi dhok machalo kamagi. Mak mana ni iyudo ka sami winjo kwa kwano jogi, wakwano gogo, wakwano uda, wakwan jogi te jopiny bo ng'egi. Okwan ka mar kwano nyingi nekech luongo nyingi no wamiyo gi atem mok giwinjore go. En ni ibiro yudo ka ng'ama ne di kidi otamogi. Emomiyo mili kotemo, mili odhiambo kotemo e bunge kacha. To bang' dakika matin, jogo sewacho ne oneno go bede WhatsApp group achiel gi Makamu. Embe gi wuodho ne moro mane wacho chien. Kapite wuok kone gi onego gibede skul achiel. Masa moro mili odhiambo emonita makata president mar skul cha. To Makamu ni e bathe kanyo, to jomodong' gi lowe kanyo. Tiende ni en chief priest mar gini. King'iyo jatelo moro bende ndalo moko nowacho ni obede kom gi mwanduge 2. Iwinja. Gikikore e gigi. Koro ng'ama nyalo bayo kata ng'ama nyalo siemo ema nomiyo iwacho kata notamo dhoge riek wacho. Wan gi jotend mine maya kaluo mamoko ni ODM ka moko be ni ok ma jorusre gik machalo kamagi. To ma nyotamo gi rusore. Pok yudo nyaka wane ma ikori no wawuoye wachni kaka wanene ka. No tamo gi rusore kata mana nyoro kanyogi na Migori kacha. Ni neno ko tamo gi rusore nikech gichal gi gino. Koro ok inyal kwedo kikwedo to samoro imbe ng'ato nyalo golo clip mari machon. Ni to in miwacho kama en to iga mokalo nyocha ni wacho gini. Kora paro ni ok ginyal keto baden makama e duond bura mar ODM lakini jatelo ka jatelo nigi responsibility mare. Ni kise wuok omi microphone mana kaka wawacho ni samoro duond bura mar ODM ok nyal wacho ne ng'at ka ng'ato gimede wachi Victor lakini jatelo man gi responsibility mar wako long wako sikat ngima makuchiugo kinyi to luoko pi wang'e kendo rudho lake
onego ng'e ni kapok awuoye podium to en ang'o madhi wacho manyalo gero piny nikech gik ma kamagi kaka Ken wacho ok ibi winjo gi Masawa kocha ok ibi winjo gi e jirendewa ma Kisika ok ibi winjo gi kuonde mopogore mar ang'o wawinjo mana gigi kaluo. Erokamano. SG dibed ni ODM ber ka koro kwedore? Ok aparo ni ginya kwedo weche gi nikech Gino makogi. Ni omakogi to mar ariyo jasiasa bonyisi ni siasa onge weche ok tere weche mag lony. Ok en kanisa. Siasa ok tere weche mag lony, idwaro ng'ama ong'e go piny kaka giwacho ni ng'ane ma ong'e go piny nyaka iwuoth go en ma kimiye microphone to pap chier. Koro aparo ni mano e gima omiyo ODM ok nyal wuok mondo kwed gigi matimore. Mano e script ma gisebedo go, gidwaro jogo mong'e go pap. Jogo ma komi microphone to ino ga pap wuo. Yawuoyi mor kata mine mor man kanyo. Momiyo dine bed ni gigi ok mor ji. Dukori neno ka ji go kokor, ji wuok, ji ng'anyo wuok e rally. Ido ka sama jogi omi microphone ma wacho weche molil go. Ido ka dhano mor, dhano yes. Koro ing'eni mani ma jasiasa dwaro. Ikone gi jaji kanyiro e momadho chak. Ng'ano nyisa ni jasiasa mor ni iwacho gimoro ido ka ji chako opamo kanyo. Ino ko jasiasa chako bedo gi interest nikech ji opamo kanyo japa bedo interest ma ng'ano wacho no. Mano koro ima interest jasiasa nikech iwacho gimoro jopiny opamo. Omiyo ok inyal oneno ni ODM nyalo golo statement. Okay. Mar gi kwedo gigo ma jogo ma gimiyo microphone e rallies mag giwacho gik molil ma jogo wacho e microphone. Erokamano. Ken, agomni walung'e. Aparo ni wasewache. To ng'eni ok wawiol mar wache. But kama wantiere jopiny koro gibede jombetre manyalo medo chwal injili ni. Jodolo magwa kata kuonde mag kanisa. Ng'eni jomoko nitie mabende kopogore kuonde ma ji chokore oko ka. Nitie weche go miwacho kata mana seche ma josiasa gi ochopo e kanisa. Koro jodolo nyaka bende nyaka okang'. Moko be wache liete kuonde ma jodolo tae chenro mag nyasi mag ik. Koro gin bende gikonywa mar kwero weche gi. Sama ang' gichung' to nyalo chiwe lai ni koro ka en e liendni kae kik iwache gima chalo kama. Gik manyalo riwowa kaka oganda, gik manyalo kelo dongruok e kindwa kaka oganda, gik mowinjore bed ni wakete mahino mar wacho. Gikone gigi duto inyalo timgi, nitie gimiluongo ni creativity. Ikete keta rieke iye to pod iyudo mana yo minyalo wache godo. Obama nokawo telo mar piny Amerika, piny ma bende iwacho ni ema olony ahinya e piny mangima. To nokawo telo mar Amerika kaka jarateng' ma jaluo. To doko tiyo gi weche makamagi. Kendo ng'iyo ni ne thothne nopong'o pap mana gi weche mag mbola ma bende nyalo lungo to jopiny winje, jorotenge winje, wasunge winje. Gikone noyudo loch. Koro aparo ni ok ochuno ni nyaka to oti kod weche ma samoro nyalo kiko it oganda kata nyalo kelo midhiero e kind oganda ma wachwe wawete nyadhi kata sunga ma wantiere godo kaka oganda ma bende kit kibeyo. Erokamano. Ote ochopo kare Nyakwara Mugajwang', Governor machon His Emeritus Mano Achilaus Otieno Awiti Jamoego nowacho ni don't just die talking, kik itho wuoya. Nyakwara Mugajwang', aparo ni kinde maber wabiro dhi nyime ka wapuonjore weche mopogore opogore nikech gombo marwa maduong' en dongruok ma kanyakla gi bedruok gi kido marwa gi timbe ma wang'iso nikech waduto wan elwasi ma jodak kanyakla kendo ji okikore. Dio Misiani ne owero wer moro kanyo ni thum gi miel oting'o mere miwuoro. Koro pare anena matut Nyakwara Mugajwang' ni to kama ji okikore kamano be nitiere weche moko minyalo dikori ma ok iwacho ma samoro pod nyalo konyo e gerruok mar piny. Ka ok kamano wabiro yienge mana gi kanyo nikech ote osechopo kare. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi Radio gi Ramogi TV okinyi ma kawuono. Wadonjo bende pod e paw siasa Nyakwara Mogi. Tarik 7 dwe mar 3 mano dwe manyien ni chieng' ngeso piny Kenya kokalo kuom winjruok e kind duond bura mar ODM kod UDA dhi hingo higa achiel. Ma en winjruok mane oketi gik moko maromo 10 ma osebedo kowacho ni 10-point agenda. Gin okenge mage ma osego Nyakwara Mugajwang' nyaka kawuono koso rem nitiere. Ma endi biro bedo achiel kuom weche maber duond bura mar ODM biro geno ng'iyo matut e kinde mabende koro gin thuolo mar loso kod duond buche mamoko mag siasa ne lweny mar 2027. Gavana gik moko 10 wang'eyo ni nitiere gik moko ma jopiny osebedo ka penjo ni to wasego okang' mane kaka Kenya nyaka jakom gi William Ruto Nyasaye oket chuny jakom kamokwe lendo manogol KICC Nairobi 10-point agenda. Yes. Be road base. Erokamano VOJ. Aparo ni e weche mag 10-point agenda gi en siasa makoro
oluorore onyange to seche gi koro romo nikech ing'eni king'iyo chien kata jumbe ariyo mokalo ncha ne piny liech kendo jomoko ne paro mana ni piny osedhi jomoko ne paro ni piny ok dhi chopo sani. Koro siasa ma Kenya mitne ni ing'iyo gima lieti e lak sechego. Sani wawacho 10 point agenda bang' jumbe ariyo ko tarik abiro chorumo to wabiro wacho gima chielo. Makmana ni kinyalo parne koro samoro bro wacho NDC mar ODM. Mar ODM. Wadon watiekre gi mamo to wadonje NDC. Kicha kitieke gima chielo chako chopo to siasa ochopo. Aparo ni nekech jopiny mawinjowa ber mondo mi wanyisgi ni to 10 point agenda gi ne gin mage. Anyalo kawo 4 motelo kaito modong' anyalo wene jowetega. Makmana ni gima adwa wacho ma japiny nyaka ng'e ni kinde lwasi mani ketie 10 point agenda gi sani osekawo higa achiel. Mi nitiere interest moko mosepogore. Nitiere gik moko ma kizungu wacho ni osebedo bypassed gi time. Ing'eyo ni seche ma dhano ka nitiere to winjoru kane ularo kiewo moro kata gimoro ni laro kata wendo moro to giko ne jal moro nosedhi gi wendo cha. Koro kuduogo to agreement mane uloso ndalo cha yudo ka wendo cha koro osedhi en gi dala ne mosegone. Koro indiro ka gik mane idwaro seche ka pogore. Achiel kuom gi en number 1 ni ne giwuoyo kuom implementation mar NADCO report. NADCO report ni king'iye kuom sani tiyudo ka koro ochalo gima ndalo ne orumo mabe kata ng'ama koro wuoyo kuom NADCO sani onge. NADCO chalo gi Azimio. Koro kidwa ng'iyo ni ang'o mosetim kuom NADCO report ni to nyisi ni NADCO report no kende bende onge. Ng'ama odich kode kuom sechegi osebedo bypassed gi time. Nikech sata sani ka penj ni NADCO report ng'o mane nie iye. Gigo bende gin gik ma important sani. Iyudo ka koro sa osekalo gi. Wach mar IEBC cha maneno ka ne gido mula ahinya structuring IEBC sani wan commissioners manyien. Well constituted commission. Yes. Ne gin gi weche mag kawo jo political parties, independence mag political parties. Ineno ka political parties giseyie kore ma samoro joma ne onindo kocha gi joma ni koni ma koro nindo diere. Koro samoro ng'at mane ok dwa ni kawo ji ema koro dwa ni mondo kawo ji sani. Kata ma dwa ni mondo kawe odhi kama chielo. Nikech en political en window mar signing. Koro nyisi ni sama ne gigi bedo sign cha higa achiel pi mang'eny osekale buo lalo. Koro kaka pi osekale buo lalo nyisi ni nitiere minyalo tim sani to gima be koro sa osekalo yamo osekalo godo. Nikech sa wach mar ariyo en inclusivity in governance. Weche mag neno ni to piny owacho oriwo ji machalo nade manyalo kelo sura mar Kenya. King'iyo sani piny owacho mar President William Ruto ting'iyo weche mag inclusivity gi ting'iye gi kinde mane sirkal mar Uhuru ne nitiere ting'iyo sura mar Kenya gi kaka sirkal mare chalo inyalo neno ka nitiere lokruok moko mosetimore. Makmana ni bende wang'eyo ni kamiti mane ochuogi mang'iyo weche mag implementation mar 10 points agenda gi jobiro chwalo report mare ma tarik 7 kaka nyo Dr. Oburu owacho kocha. Magin bende gibiro ng'iyo ni to ang'o mosetimore makmana ni wan kaka jofwambo gi jopiny bende nitiere gik ma gineno ma kopogore gi jopiny manyocha ne gipenjo gi to jok mani penjo gi be ong'eyo. Mar adek en wach mar protection and strengthening devolution. Wach mar ng'iyo ni to devolution obedo motegno machalo nade. Mano bende jopiny neno. Pod ok waneno ka yuruok ma governors manyocha ne gibiro godo ki omendo deko pok oor. Sani wawinjo mana ni ikowe titiyo mana kode marach. Pok waneno ka COG owuok ka nigi ywaruok ma yande gibedo godo e kindgi gi executive kata sirkal mar William Ruto mamalo. Koro magi gin gik ma jopiny wegi bende gineno. To anyisi ni nitiere moko ma bende sa okalo. Economic investment in the youth. Mago to koro gin baka magore. Nyota koso. Okado wuoyo nyota nikech an nyota nakia. Makmana ni gima timore koso inyise yudo nyota mari. An nyota mang'eny mana mar Oguyo kich. Oguyo mang'eny. Oguyo won nyota. Oguyo ewuo nyota. Makmana ni nitiere okenge moko ma sirkal osetimo ma samoro moko pok gitimo. Nitiere mogi keje adwa we nitiere mogi e weche koro kaka mag mibadhi. Ma ogin gik ma ok nyal wacho no go okang, ok nyal wacho no okang poko go. Makmana ni king'iyo tineno ka report mawuok kinde duto mag Auditor General yudo ka weche mag mibadhi gi bedo cited. To gima adwa wacho en niya king'iyo weche mag NADCO report ni nitiere interest mar ODM to gi interest mar oganda Luo mar community mar Joluo wan kaka oganda Luo. Samoro nyalo bedo ni nitiere king'iyo
interest kaka weche mag inclusivity gi oganda mag Masawa nosebedo e sirikal kinde duto te. Samoro weche mag inclusivity go ok ochuno gi. Samoro oganda mag Rift Valley gin e sirikal. Samoro weche mag inclusivity gi ok ochuno gi. Lakini nitiere moko ma samoro otimne oganda Luo kata William Ruto timo ma samoro nyiso ni inclusivity ni nitiere. Koro interest mag different communities weche mag telo makare kech ng'eni seche kanyo nitiere weche mag ndicho mag nyithindo gi ne ng'eny. Weche mag abductions kanenti samoro sani gionge. Koro oluore gi kama ichung'e to oluore bende no oganda mane marango gini. To maduong' malichie moloyo ni gigi koro ing'iyo gi gangolo mar 2027. Ma samoro ng'ato kata nitiere gima pok otimore to koro nyalo dino ne wang'e kaluwore gi injili moyalo sani. Luore no tenore gi piny owacho masani machalo nade. Samoro ka noyale ng'at manyocha ne ng'iye gi gangoch tiang' makoni sani koro koloko kong'iye ga angolo ma bende koro thedhe kaka koro mar Ken nikech jo biology kata joma lony koni nitiere gik moko ma ok ne gine kedai. Nitiere moko ma ok ne gi wang' tieno nyalo charo wang'i to samoro koro wang'e oserango giche mung'iyo go nikech ene broad based ni ka koro gika ok onegi karicho nikech koro sesudo machiegni gi jatend piny osipna moro PS moro mokadwa luongo nyinge biro kone ni sirikal isundo iyanyo iseyo mana kionge iye to kisedonje iye to koro irwako law sirikal koro gik manyochi neno karicho koro gigo beyo te ineno koro gik manyocha ni neno ka 10 point agenda mano onego tim koro nekech ine iye ineno mana nosetim negi nikech samoro in iyudo mari moro koro wiwil ni jopiny bende yudo koro gini luwore ni in ming'iye 10 point agenda ni en point agenda ni kaluwore gi kama ichung'ie mak mana nitiere moko makomon ma bende jopiny neno mok nyal wuondo gi kaluwore ni to iwuok e oganda mane iwuok e party mane to in gi tenruok mane. Erokamano. SG ma ng'eni mbaka ma bende bro chwakore juma ni duto te nyaka wuok ti juma manyien podi. Okapar nitiere mbaka ma wadhi timre kae Victor. An kaka nene ni 10 point agenda ne en yo mani umo go wang' jopiny mar tweyo ODM e sirikal. Kisome kuom agenda mokwongo namba 1 nyaka namba 10. Onge kaka ranyisi moro minyalo nyiso ni mae kaka wadhi iwacho no measurable. Ere kaka idwa chako pimo inclusivity. Idwa chako goyo kwan mag jogo mondike sirikal, iwacho no Uganda luo dhano kama mano gima ok nyal timore. Kidwa chako ng'iyo how idwa protect devolution nadi to already chik nitiere ma separate wan gi devolved government wan gi national government and functions nitiere to disbursement schedule be nitiere. Ere kaka idwa timo kamano en gidwa ng'iyo national debt donge waholo pile. Koro gigi en gik mane iumo go wang' jopiny ni jo siasa ng'en gi bende ng'en japiny yot wuondo ma ni umo go wang' jopiny to ma en just like a coalition agreement mane ne between ODM Jadodo minye no wacho ni to un chip na kosono wacho nango je jagululo moja de manyiero gacha nengu yot manade ne awanyo piny kora penji ni udwa stop wastages ga udwa stop nadi magi gigo duto man wan already Kenya nigi chik maber mana kaka Ken Mugane temo yango nwa kaka chik wacho wan nigi already gi chik man constitution ma 2010 moyango maber kendo chiwo institutions kako onego bed ni itayo sirikal. Koro 10 point agenda ano kane kaka wanyawacho ni koro wadhi achieve mai mo wase achieve nikech onge kata ere implementation matrix plan mane gin go minyawacho ni nyaka ne wachak mai mano nego bed ni watimo ng'ane mano nego bed ni time to nego bed ni time kama to kama imose tim koro every onge machane en gima ni losa mondo yudi yo moro ma ODM nyalo donjo go e sirikal mondo gilos broad based sani gima nyalo wacho en ni to be broad based tiyo ne jopiny moloyo ng'iyo wach mar point agenda be broad based tiyo ne jopiny be broad based luwo chik be broad based ni
ng'iyo ni to ngima japiny nyalo lokore e sirkal ma wan go. Mago ema ne okelo koko mane otimore mane rowere okelo go koko mane otimore 2024. En koko ni ngima oidho malo. Itemo wacho ni ma jatuo man gi malaria timie Panadol mar kweyo rem. Wadhani wero be walose beda be walose. Ma e gima notimore kae nikech NADCO mana ka Ogweno wacho. NADCO gidwa chako implement nikech king'iyo kisomo NADCO nitiere nyaka lok nyaka katiba. To sani kidwa chako loko katiba en nitiere yo minogo be ni wuotho malo katiba. Ineno ka koro IBC nolosi. To IBC nyiso ni sani kwang'iyo sani gi time ma wan go ok wanyal loso constituencies manyien. To chik wacho ni nyaka los constituencies manyien. Koro iyudo ka gigo mane ni 10 point agenda nyalo iwacho ni imoro go jopiny because they sound good and fashionable. Josungu wacho kamano because inyiso jopiny gima jopiny dwa winjo. Lakini in real sense en gigi en gik monego bed ni sirkal timo every day. Onego bed ni sirkal ng'iyo kindiko ji to be giluwo chik kaka indiko ji to be gimiyo everybody a fair chance. Nikech ok ibi wacho ni skoro dwa timo inclusivity dhano 1,400 manie sirkal wadwa riembo mondo gin gidhi dala wakel ji manyien mondo waluwi. Nitiere gik moko miyudo ka tek mondo implement, lakini nikech idwa moro jopiny idwa ngiso jopiny ni ng'eni ko watimo 10 point agenda nitiere inclusivity ubro yudo tich. Nafas mar tich no onge. Koro onego bed ni wang'iso jopiny ni gimo lich en ni to be sirkal ma wan go ni giluwo chik giluwo katiba. Ko waluwo katiba maber yudo ka gigi te nyalo timo. Kwa hiyo ni gavana ko mi pesa idhi los goro iger go hospital e gweng. Be hospital no nitie. Be yedhe nitiere kanyo. Bende utiyo ne jopiny. Mana ega wanyalo wacho ni 10 point agenda ne obedo implemented. Lakini ka bodwa miyo gavana mana kaka Ogweno wacho ni miyo gavana pesa no dhi otingo ne jopiny. To iduoke e fuko gavana to duogo Nairobi koni. Mana kaka nyinjo ka jalup ker machon no wacho ni miyo governors moko pesa mondo gidhi tim godo maendeleo e gweng'gi to pesa no iduogo tiyo godo Nairobi ka kar gidhi los mano ka odhi governor mi pesa bodhi otiyo go e gweng' maber ne jopiny. Mano ka wanya wacho ni 10 point agenda obed implemented. Onge kaka nya wacho ni miyo governor pesa to kar odhi invest pesa ne gweng' kama onego bed japiny dware class mondo ji osome ero duogo invest e Nairobi kae. Mano ema wacho ni nyaka obed ni wan gi measurable kaka wanyalo pimo result measurable results kaka wanyalo pimo ne to 10 point agenda ni ko obedo implemented to ere kaka loko ngima japiny. Ero kamano. Gabriel Oguda wach nitie ka ng'ene usebedo kuluru gi Dr. Gnezani gi joma moko. Kama na chamo pesa. Ngama nondiko kama na gina ne onge madhi kanyo. Ngama nondiko 10 point agenda be nondiko gini ko jonjdi. Eka poko wene kendo. No pecha. Kawuone makisome gini kendo higa achiel bang'e ting'iyo gima nondiki. Tipwenyi notu kodwa. No pecha. No gima nondika king'iyo namba 10 mogik mondo keno kwanye ni protecting and protecting and promoting sovereignty and rule of law. To katiba nitie. King'iyo preamble mar katiba the people we the people preamble mar katiba endi jogi to ne gidono ji kanyo ka ne gitugo gi wiji maliko tija puonjwa no puonje mbalariany ne onge ng'ama yot wuondo ka dhano. No japuonj moro no puonje mbalariany ni ng'ama yot wuondo en dhano. Ma en outi gi jopiny no wuondo jopiny mondo yudo kaka inyalo theche matin mondo ket los broad based government odhi mbele kesi baadaye. Ero kamano Ken ana ukasari ko mateka nyalo wachiango wacho mano maparo Professor Sewe mano puonja persuasion and communication, yani yo menyalo lombo godo dhano mondo lui. Hapa ni watiyo kode kata kane wamanyo joma bende koro nyalo chuonwa igla piny mondo ide gimogago to apan tiegruok mano ayudo chobere gige tiegruok mano ayudo kaka inyalo lombo japiny mondo japiny oyudi okonyowa kata mana yudo joma nyadak be udi chalo jok moko mandalo machon kane idho bas kidhi Kaluo Machakos ka ne gin yien bungu moko to ne gitere kit dhok moko mane gitiyogo mag uso moko mirwe chogo gi joma moko kichopo dala to idhi oko maduong' gi speed mapok yath oruore iyi sasa iwe ni ng'iyo mar Masai kar ng'iyo Madai lita bomi lita beach tiek te imodhi 10 point agenda
Sifuna Edwin mancho thich kaka jagoro mar ODM wacho ni thuolo mar higa achiel ok oneno to kinde mochalo kalo kane otemo go koko to ne ogai mar ODM osendo Raila Odinga kinde no nong'ise ni mondo thuolo mar dweche moko auchiel omiye jogo mondo med keto e tim komiti cha mondo ket tim ojiw chenro mar keto e tim ogirimiti mane ODM gi UDA oketo no to wacho ni thuolo mar higa achiel ok oneno ne osetim nono teni zero to mak mana ni kana ng'iyo kendo kaka senator ma Homa Bay Moses Kajwang' ne loso to wacho ni king'iyo winjruok mano bede kind ODM kod UDA ogirimiti mane iketo maniluongo ni 10 point agenda ni thothgi no gin gik mowinjore bed ni ichuno kata isuno mondo mi otieke e thuolo mar higa achiel kata ketie tim e thuolo mar higa achiel kech nitiere mago mane temo mana nyiso kata temo paro ne sirikal matiyo ni nyaka to luwre kod dwaro mar chik mateni sirikal ong'e ni to tayo piny e yo machalo nade kiwiyo agenda namba 10 minjo ka Fred temo wacho mar sovereignty no mateni teko duto ni e lwet jopiny nyaka mi thuolo mar mondo mi gin bende giwinje dwondi kendo giwinje pachgi kendo mondo mi kitayo piny ka gin ei chenro mar tayo piny no manyiso ni pach japiny nyaka kaw ka idwa tim chenro mag sirikal to japiny bende gik mamoko duto mitimo nyaka bed gima oluwore kod dwaro mar dongruok mar japiny koro aparo ni ok en gimoro ma samoro inyalo wach ni koro to inyalo pime e yo mane mak mana ni en gima japiny nyalo neno e sirikand ni to ka to gisegoyo okang' e kawo pachwa kata king'iyo mana ka komiti cha ne wuotho maka kacha kawo pacho piny e wechegi inyalo paro kaka ma od bura kokalo kuom komiti mopogore opogore osebedo ka kawo pacho piny e chenro mopogore opogore en mana temo jiwo ne sirikal ni koro winjore bed ni utayo sirikal e yo machalo nade iparo ne joma ne ondiko tich gi jopiny ni wang'e tich koro iparo ne William Ruto ni mae gimonego tim to nodonjo kacha kong'e gimonego tim koro ne temo mana yudo yo minyalo siem godo sirikal ni gigi to nyaka unene oluoro kod dwaro mar chik devolution ga loch gwenge ming'iyo ni ok en gima inyalo wacho ni thuolo mar higa achiel koro waketa kata ni pesa dhi mang'eny ne counties to koro bang' higano to koro pesa odok piny koso en mana ing'iyo ni to koro kaponi wan kod loch gwenge ma katiba bende osepuodho mosemiwa to ere kaka inyalo ta loch gwengegi ting'e ni loch gwenge itayo kokalo kuom chenro mopogore opogore mokwongo wantiere kod keto negi budget margi kaka gin bende gichoko osuru margi ka osuru margi duogo ne sirikal malo koni kendo kaka ichako igolo pesa kendo pok margi makoro dhi negi kaka ipango chenro magi kokalo kuom omenda machopo negi mag sectors mopogore opogore kaka gitudore kod sirikal mamalo e chenro mag dongruok koro magi duto gin gik ma komiti ni ne idwa ni mondo mi omed mana chwalo iye mondo mi ne ni loch gwenge ni ok odhi ataro kod gima katiba ne oketo nikech nyaka sani ng'eni pod ok wachopo e dwaro mar katiba e wach mar loch gwenge king'iyo kata mana tamalo mar telo atamalo mar teko ma counties nigo nitiere chenro mopogore opogore pod ok ochopo e lwet counties gi kaluwore kod dwaro mar katiba koro magi gin gik ma bende ni temo mar mondo mi sund kanyo mondo mi ne ni sirikal kata ka ok opogore gima to ere yo minyalo mak godo loch gwenge motegno koro aparo ni en samoro gima nyalo bedo matek pimo to mak mana ni manyalo ne to pod inyalo mana ne kapo ni sirikal osere ma oketo omenda moromo ne counties gi mano pod inyalo go e mbaka nikech wantiere kod senators ma bende menyo kaka sirikal chwalo omenda ne counties wan kod riwruok mar governors bende pod nitiere kod duol ma bende pod ginyalo go e koko koro kapar ni wanyalo bedo kod wach mar ni kapo ni komiti ni onge gimoro ma otegno ma ginyalo nyiso jopiny to ni koro mano koro weche okethore ma koro piny nyalo kethore mak mana ni nitie mamoko bende ok wanyal kawo maweth ne nitiere dwaro mar mondo mi ne tim kolo kata non mbui mar ombulu mane obagi higa mag 2022 inyalo paro kane kwayo mar NADCO report mar NADCO to samoro jomoko nyalo wacho ni okenge moko osego maka gi kacha to mak mana ni nitiere weche mane chendo kinde no ma pod ok okete kare ang'eni penjo pod nitie kata mana masinde mane oti godo kaka nonyiew gi wach mar smartmatic gini ka wach mar achudhe mane ocheche ni samoro dibed ni nodonjore e mbui mar IBC Jose Kamago gin weche makech wachomo yiero machielo ma 2027 gin weche ma samoro nyalo biro chendo mbele emomiyo maka kato ne gin time bound gin nyaka to ne tim gi mane wang' sa nikech en gima kaponi kech thoth ne yudo ka lwenje ma wabedo godo e pachoka gin lwenje ma thoth gi chakore e weche yiero koro kaponi
gin gik mane inyalo ng'i kaka inyalo time yo makare taparo ni wanyalo bedo kod yo maber mar dhi nyime. To gikone king'iye to en ni mana ka diwinjo ka SG owacho ja ogirimiti mar ODM gi UDA nochakore kinde cha maparo ni thothne joge dhi ringo mana ka dhi e lai achiel ma kata kiwinjo ka oburu loso bang' tarik 7 aparo ni obiro bedo koro sano wago okang' machielo mar winjo ni tang'o ma giwacho kod korka weche mag twak e kindgi. Aparo ni samo tarik 7 ibiro chiwe ripodno ema nyalo bedo olalo mar chenro mag twak makoro winjo ka sani giwacho ni winjore bed ni chakore e kindgi no. Erokamano ahinya. Sani no ka urumo ka Stafford ng'isa ni sawa urumo ka erokamano ahinya Stafford. Gavana, wach mari mogik minyalo weyo godo jopiny okinyi ma kawuono. Victor, mana kama SG ochake godo ni jotelo ma wan godo gin picha kata rangi manyiso kaka oganda wachal. Koro kidwa ng'iyo piny moro to ing'iyo jatelo nikech wayiero jotelo kowuok e kind jopiny. Jotelo gi chalo jombetre. Jambetre mar piny moro kata mar piny Kenya kodhi e piny moro ting'iye kaka oganda ma Kenya. Koro jotelo ma wan godo gi gin jombetrewa. Wang'i kaka jopiny kendo wan gi ting' ni jotelo mantiere kindwa gin jotelo machalo nade. Jopiny nigi ting' mondo mi kik wabed wan gi ting' masani mar loso tieng' gi society mabiro bang'i mondo mi kiny ka nyithindo wang'o sikul, nyithindo timo gik moko maricho, nyithindo ywanjaga e dho chiro, to wapenjo gi ni nyithindo gi nwagolo gi kure. Ka waweyo jotelo nyalo dhi gi weche maricho gi weche moko winjore e kind oganda, wan gi ting' kaka jopiny. Nito jatelo miyiero, jatelo machiegni kodi gi gik ma jotelo wacho kuonde ma gibire bende en a reflection kata nyiso kit oganda ma wantie. Luoro Nyasaye no dhi kanye. Luoro oganda gi luor mane wan godo kaka oganda Luo no dhi kanye. En kinde ma nyaka wapenjre penjo kaka oganda Luo ni to luor gi dak maber mane wan godo odhi kanye, to wachopo kanade makoro gik ma weche maricho ma samoro ne ok wanyal yie mondo mi wawinji tinde chalo mana gik ma wang'iyo godo. Ng'ato nyalo bedo jambola kendo nyalo wuoyo e yo makare ma pod nyalo move jopiny ka ok itiyo gi weche maricho kendo makelo anjawo e kind oganda. Erokamano. Erokamano. SG. Erokamano VOJ. Gima nyawacho kendo nyawego oganda Luo kinyi ma kawuono ni ng'wech mar 2027 osechako. To kaka oganda Luo nyaka wapar kendo matut ni to ng'wenye ni gochako wan kanye ka oganda Luo. Interest mag oganda Luo ng'ama dhi protect oganda Luo. Nyaka wang'i mano mondo wane ni to ka wachopo higa manyien ka wadhi yiero to wabedo gi jotelo manyalo protect interest mag oganda Luo. Kwa bed ni wadwaro jotelo mabiro morowa miyo wanyiere rally to ok ginyal bet kodwa mbagi gitim chenro kaka gidwaro kelo dongruok e gwengewa kaka jotelo moko timo. Mano ema nyalo wego nyikwara mogi okinyi ma kawuono. Erokamano. Ken. Jatend piny aneno koloso William Ruto ka seyo piny Iran kalre kod monj makoro sani gichwalo koda ka e pinje ma Arabu motenogi mantiere riwruok mar Arabu UAE to kaachiel kod pinje mamoko. Kendo wacho ni mano nyalo biro rocho kwe mar piny ahinya to king'iyo sani kaka chal mar arita bende chalo. To ma bende parono nikech jowa nitiere pinje gi kendo king'iyo pinje machalo Qatar gi ni Saudi Arabia gi nitiere jo Kenya mathoth matiyo kuondego ma bende manyo yuto magi kuondego. Koro samoro en thuolo makare mar mondo mi wabede kod thuolo mar gomba ka gi jogo wagone gi sibe winyo to gidhi nade mar jiwogi to gin bende mana ka niwinjore ka watwak achiel kuom gi nyoro giwacho ni sirikende makono osetiyo maber kendo gin kare to mak mana ni wamed mana kwa paro ne gin nitiere bende lai mane osechiw mag betre maginyalo tudore godo mara mondo be kaponi nitiere pek mar kama ng'ato nitie ma samoro rocho arita mare kama entie tinyalo resi e yo mapiyo piyo ahinya mar mondo mi kik midhiero mar lwenje madhi nyime e kinde piny Iran to kod piny Amerika gi Israel no obedie ni nyalo bende hinyo jowa mantiere pinje makon. Nitie jowa bende mantiere piny Iran ma bende sani samoro chunygi go kibi. Migawo mar tudruok kod pinje maoko kod sirikal kanyakla bende nyaka to koro ng'iye ni to en yo mane ma jo Kenya masibano samoro dibed ni okwamo kuondego inyalo yud kaka inyalo resgi kelo gi pacho kata chwalo gi kuonde ma bende ginyalo bede ni koro ngimagi ni kama ber. Erokamano. Wach mangima mokalo nyakwar Mgajwang' ing'e ni piny ka samoro joma
ng'iyo weche mag uchumi mar piny kaka Senior J Bonyo, jandiko matuklu weche mag ohala, nyalo ng'iye ni Kenya bende gin test mare. Ung'e ni jatend piny nyocha otimo limbe piny Amerika higa mokalo chien, to sekta mar thieth ka yawuot Trump go ne osingo ne Kenya dola ma kore opugno mane dhi konyo weche mag sekta mar thieth, ma ka dipo ni ne onyalo wacho mopogore to kamoro wuon pesa nyalo wacho ni anyalo dhi gi pesa ni ng'ow. Ka kamano nyakwar Mugajwang', ang'e ni gimidwaro maduong' en teko ma Nyasaye, power of the Lord. Lure ni power mane midwaro. Oriti ma kawuono chenro nen kaka wanene. Omora ahinya kuom bedo kodwa tinende waraduru kendo chieng' wuok tich e chenro machielo. Nyinga